Nyakora Mugiajwanga gino no kinyi mari dimbele yo makare kenda rwakini machiegni etwak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono ka benda no kanyo kain mana dakika 18 kende tok sadeka maro kinyi machiegni mar mondo mi wago mbaka nyakango mol kanyo sabicha maro nyango matai etwaka makamae kata e chenro mar goyo mbaka okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugiajwanga okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore kod pur kod dongruok e gwengo makaluo magitimore ahinya ahinya to gisani mabende chal mar kor lwasi okosebedo makare ahinya oro kaachiel kod ngaji osebedo kokwako gwenge mopogore opogore pacho kae gino mabende osekelo nok mar chiemo e pacho ka. Kata kamano jogo makoro chal mar kor lwasi nyaka sani lieko ni koth nyalo biro chwe e kinde mabiro mbele makmana ni pok giyango ni obiro chwe karango. Kata kamano jopuro nego bende ikore e yo machalo nade mar mondo mi gipidh gigo manyalo konyogi e kindego makoth chwe kata gigo manyalo dongo mapiyo piyo e kindego makoth chwe. Ka bende counties magwa makaluo to goyo ondamo mane mar mondo mi okon jopur e kindegi nitiere oro kaachiel kod ngaji mar mondo mi giikre makare ne odira mabende koth biro bedo ka chwe pacho kae mar mondo mi gipith e yo makare kendo gibi giyuda keyo mabupa. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo mabende odo bedo godo kod twak mong'etha mar mondo mi wapuonjre kako nage kata wago mbaka kako nagi e wi yore mopogore opogore mwanyalo nyayo godo weche mag pur kaachiel kod dongruok e gwenge go makaluo. Wendo wa mokwongo mabende antiere godo e studio marwa maboma ma Nairobi kae antiere kae kod Dr. Joel Ochieng. Dr. Joel Ochieng en jalony e weche mag pur kendo tie mbalariany no mano mar University of Nairobi. Machiegna hinya Dr. Joel Ochieng etwak marwa kinyi makawuono. Ichiu nade? Ageno ni awacho lony mar yo makare. Kabisa. Kosi nitie moro ma diher mar gombo mar medo. Mano wanyalo medo matin ni wan jolony to kendo waloso kothe manyalo konyowa e gima ndalo mar oro kaka sani. Magi gik matemo timo. Erokamano ahinya. Mana kaka iseneno Nyakora Mugiajwanga mane wendo na mokwongo mabende antiere godo kinyi makawuono e studio marwa e county ma Nairobi ka. Wendo mar ariyo abro bedo godo e studio marwa mayudore e county ma Kisumu ka bende otudore kodwa kaka japur mabende dwa chwalo duonde kaka japur ne kindegi mabende nitiere oro kaachiel kod ngaji jopur to timango ka giikore ne odira mar koth. Wendowa en Michael Otieno Nyanguti mabende tudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Michael, ichiu nade ka entiere county ma Kisumu kono kendo machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Michael. Achiu maber, ane studio Kisumu ka. Michael Otieno Nyaguti en jalony e weche mag budget facilitation. An jakedo mar ratiro mag oganda e weche mag rita alwora kendo an achiel kuom jogo matimo tich mar pur e yo matin kata small scale. Waran project moro under group ma telo ne miluongo ni Magnum Environmental Network. Gimwatimo en ni wa focus on homestead food security. Arwako jowinjo duto. Erokamano ahinya Michael Otieno Nyaguti ka entiere county ma Kisumu. Nyakora Mugiajwanga mana kaka ineno magi welo mabende wadwa bedo godo kod twak mong'etha e chenro mar mbaka oromo odiochieng' makawuono. Ka in bende kamoro amora mineno wa okinyi makawuono inyalo bedo kodwa e achiel e mbaka ma wagoyo mbaka mabende wabro chwalo nyaka e counties kamoro amora ma intiere. Inyalo tudri kodwa kioronwa ote mari e namba mar 33600 Facebook kacha iyudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ Akeni wachak twak makamae kod Michael Otieno Nyanguti ka intiere county ma Kisumu odiochieng' makawuono. Iwacho ni thothne ka intiere county ma Kisumu bende itiyo kod jopur. Mago jopur mabende wanyalo wacho ni gin jopur matindo. E kindegi wantiere kod oro kaachiel kod ngaji e pacho ka wasebedo ka waneno koth mang'eny ahinya ma jopur moko kinde ka kinde rito mana odira mar koth eka gichaka pitho ayanga. Un kaka riwruok mabende untiere godo mar jopur usebedo kutime yo machalo nade to bende mano osemiyo ubedo kod chiemo moko unyal wacho ni uonge chiemo moro amora. Michael. Erokamano, wan kaka jogo ma nie riwruok miluongo ni Magnum Environmental Network
Ei Kisumu ka wasebedo kwa promote mana kaka wacho mokwongo gimiluongo ni homestead food security. Homestead food security mwasebedo kwa promote ni en ni waparo ne oganda mag Luo ni ochopo kinde makoro nyaka wa focus on bedo gi chiemo, to chiemo no wanyalo mana pidhe e mier kuonde mwadakie. Kaka ing'eyo gie sani wantiere gi lope masani bedo fragmented, particularly wan jogo modak e Kisumu County, alwora mar Kisumu City. Iyudo ka lope mane wantiere go madongo ka koro onge, ji osebedo ka pogo lope miyo jowadgi niwach nyuol bende ji onyuolore kendo population omedre. Ma omiyo ji nong'ado nyaka yiende mang'eny momiyo koth be koro sani endi wan gi climate change issues. Koro gima wasebedo kwa timo en ni wanyiso jopiny ni mondo gi focus on giminyalo timo e alwora mar tie ot within a homestead. Jaluo ne en ng'at manigi dala miyudo ka dala duong' to gima nie iye onge ponono mana jamni to gi lum to gi yiende moko matin. Koro wanyiso yawa ni kik mondo mi watho kech, nyithindo manie gweng' kik bed ni nyalo nindo kech. And ma wanyalo tieko mana ka koro gi focus on pur ei dala wachako go kapok ng'ato dhi oko. Nikech kanyo bende mibiro yude ka kata gik mipidhogo bedo gi security within the homestead. Inyalo kata chiew miwuothi ming'i kar mondo mi iwe pap ma samoro ng'ato nyalo biro to maigo ka inti setiyo matek. Gie sani e oganda ma ji ikore ne pur matek kabisa e puothe man oko kata mana manie ei mier ei dala. Ore manyo wasebedo ka piny otuo, to kata kamano aneno ka ji temo puro. To moloyo jogo mwasebedo ge program marwa mar homestead food security, gin to gin jok ma kata seche mwawuoye ni gineno ber mar pur ma gisebedo ka gitimo. Nikech gipidho alode, gipidho matunda, gipidho gik machal kamago ei dala kuonde ma gintiere. To kuonde manolos maber, waneno ka kata nyobedo ni piny nyoliet, to pod yawago nyalo yudo chiemo. Mane gimwa encourage mondo mi jopiny mondo mi otemo tim. And daher mar wacho ni jopur duto kamoro amora ma gintie ni kata obedo ni koth olew kamano, to gimed ikore gi puothegi nyaka mane oko minyalo pidhie cham. Lero kanyo makare ahinya kendo jiwo jopur mar mondo mi oti kata galwora mar udigi mar mondo mi gisani gine gigo mabende ginyalo pidho e yo makare. Dr. Joel Ochieng intiere kae kaka jalony weche mag pur kendo iwacho ni kinde mang'eny ung'iso ji kata utiego ji ahinya ahinya kotudore kod kata kothe minyalo pidh mago manyalo nyak mapiyo. Sani wang'eyo ni oro osebedo mang'eny ahinya e pacho kae kendo wang'eyo ni nitiere counties moko makech kachiel kod Ngaji wanyalo wacho ni liye. Kata kamano thuolo mar koth monego bed ni chwe ahinya to koth makamago mani wacho ni gin koth machwe kuom kinde matin kata short rains gin mago ma wanyalo wacho ni odira makamano nokalo kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Jopur sani onego bed ni keto ikruok mage ahinya ahinya kotudore kod wechego mag pur mar mondo mi kapo nono ni koth obiro to yudgi ka giseikore e yo makare. Erokamano Joyce, akora adwa go mbaka gi jothurwa. To mokwongo amor gi gima Michael Otieno gini timo mar nyisi ji kaka ginyalo yudo homestead food security. Nikech mane gima wawacho ni kwa puonjo ji to small scale agriculture magitimo ok giwe. Gitimo gite. Koro gima nyalo jiwo kuom ji en ni mokwongo wan jok man gi lony kendo waloso seeds manyalo konyo ji yudo keyo maber. Mokwongo en seed ma inyalo pidho ndalo ma koth tin, iluongo ni drought tolerant varieties. Kaka mar bando nitie moselosi, iluongo ni drought tego, ma kopo ni koth odok piny matin to pod nyaka. To kwa pidha ma ok nyal geng'o, ma ok nyal dongo kama koth tine, to obiro yudo ka keyo bedo matin. Mano mokwongo. Mar ariyo, nitie irrigation ma apani serikal temo timo, serikal kana mag county kana mag national, to en mana ni irrigation ber to ber ok rach, en mana ni ok wanyal tegemeae nikech nitie extent mokethego lo matin kitimo irrigation ne lo ndalo mang'eny tido koro keyo bedo ok piny nikech oluoko nutrients monego bed ni cham tiyogo dhi piny. To kaka gimoro machalo bando ng'eni en gima dongo malo, ok gi roots madhi piny ahinya. Koro kiluoko kanyo gi irrigation ndalo mang'eny, tiyudo koro oketho lobno, ok nyal yudo keyo maber.
Koro gima nyalo jiwo ji mondo tim en ni mondo ji otem pidho kothe mabeyo. Mabeyo korka nyak, matin gin high yielding. Mano kiwacho ni ji onego bed ni mos kuom ng'adi. Kiwacho ni ji onego bed ni pidho kothe mabeyo korka nyak. Onego bed ni kothe makamagi ipidho e kinde mane? Kalure ni sani to wasebedo kwaneno oro e kinde kuom kinde mang'eny. Koso onego bed ni girito ka koth osechako eka ponono gichak pidho kothe makamago. Ing'eni nitie tabu kanyo, nitie wach matek kanyo. Nikech korka pur kae, onego bed ni pitho kodong' wik achiel to koth chakore. To koro ka koro joma onego bed ni nyisowa ni koth chakore karang'o ema wachni chalo gima dhi katamo. Koro ing'eni japur bende to nyalo pidho gini to otho te. Mane kama tek nitie. Koro chuno man nyaka gibigiriti ma koth chakre mondi eka gipidhi. To in real sense, the best en ni ipidhe kodong' wik achiel to chakore. Koro sama koth chakore cha yudo ka en elo to ochako ti. To koro kaka kes ma wan go sani to chun nyaka girit mondi ma koth chakre. Nikech nyalo pidhe wach ni jogo wach ni koth kiny chakore kiny. To ipidhe kato ipoka samoro lal nono. To mar ariyo, variety ma nyalo dongo kama pi tineni ema pana nyalo siro ahinya. Nikech kopo notimore marach kamano to bet ber inyalo yudo gimoro matin. Rapur awinjo no wacho ni rapur ok riambi. Koro puodho ok riambi. Rapur en gimi idoyogo cha. Koro rapur ok riambi nyiso ni kipidho maber to nyaka yude gimoro kato lal kamano. Ok nyal lal te. Koro ajiwo mani mondo wati gi the right variety manyalo dongo kama pi tine to kendo wati gi technology masani. Kiwacho ni wati kod technology masani, en technology kaka mane monego bed ni ji tiyo godo sani ma koro wanyalo wacho ni wang'eyo ni no lemne piny Kenya mar mondo mi Nyasaye ogwedh piny Kenya kod koth. Matiende ni koth nyalo biro, to wang'eyo ahinya ni koth nyalo biro kochako dwe mar 3 kanyo, mano hiye dwe manyien. Koth nyalo biro e pacho kae. Oti kod lony manyasani kaka mage. Koth to nyalo biro, iwacho man ni nyalo biro. Koro to wageno no biro. Koro technology mwanyalo tiyo go sama koth teko kamae. Kata mana ka ng'ato dwa tiyo gi irrigation. Ing'eni irrigation ok onego bed ni iolo pi ka malo. Nikech mano ema kelo fungal infection. Iyudo ka cham no chako top. Otop nikech pi mool cha chiwo fungal infection e gine, e leaves. Koro technology minyalo tigo en drip. To beche tek. Mane problem mantie. Beche ok ber ahinya. To joma nyalo onego ti kode. To joma ok nyalo to ema koro onego bed ni pidho, kupo ni pidho kata bando, joma kuluongo na oduma. To ipidho ma nyalo dongo kama pi tine. Nitie moko molos ne kama pi tine. Machalo molos ne Ukambani, Katumani, nikech kucho koth ok chwe mang'eny. Koro mago ema nyalo pidho. Kamano. Akabiro kor kakori Michael ka intiere county ma Kisumu kanyi iwinjo yo makare kaka jalony ma e weche mag pur mantiere godo e studio kae Dr. Joel olero kanye yo makare yore mopogore ma bende jopur nyalo bedo ni ikore godo ahinya ne kindegi mag pur. Inyalo mana jiwa ni in kaka japur bende ponono iseketo ikruoge kaka mage ahinya kata ikruoge kaka mage ma jopur onego bed ni keto kagi ikore ne weche go mag pur. Nikech wang'eyo ni nitiere counties moko kwatiyo kata kod ranyisi county ma Siaya nosechiwo tingni maderom 7 kata nomedo jopur e county ma Siaya tingni maderom 7 mar mondo mi okonygi e yore mag pur. Tingni makamago jopur onego bed ni tiyo godo yo machalo nade gi sani makoro pod warito koth. Michael. Erokamano, anyalo chako gi kar tingni kanyo kendo abro wacho ni ikruok gi tingni okrach. Gima duong' monego bed ni sirikal mag counties timo gi seche gi makoro yawa puro en ni onego bed ni gineno kaka gi subsidize, kaka giduoko nengo no piny mar tingni, rate ma tingni dwa puro go. Kinde machien aseneno ka jopur bedo gi tabu ka iyudo ka jopur ma wantiere go samoro gichulo pesa to dwa biro molew, koro ng'ato puro molew to chudo to nosechudo nikech laini bor. Omiyo kokel tingni mang'eny to mano nyalo konyo. Gima chielo ma daher wacho en ni to tingni go gin to ginyalo mna puro puothe madongo. Ang'eyo nikech an bende originally Siaya inyalo yudo ka lope pod dongo. Kuonde machalo kaka Kisumu
matin to moloyo mar alwora mar Kisumo ka koridok gi oko chien kaka Seme kano podi nyalo yudo kuonde madongo. Jogo manyalo puro gi tingni, gipur gi tingni go kendo gipure sama owinjore. Sama koth osechako chwe korka ng'ato dwa dhi ni en manyo tinga no dwa puro. Nikech mano biro miyo kata ka koth obiro matin to in cham mibiro pidho biro lew kendo ginyalo kethore ka koth ong'adore ok ditimre maber. To daher mar wacho ni sirikal ma wantie go national and county governments mantie ok ose focus on japur mane piny. Chiemo kwa dwaro ni jo Kenya mondo obed gi chiemo, gima duong' mabiro konyowa en ka wa focus on jopur mapiny. Mana kaka wacho ni wan kaka jomag nam wa focus on ng'at manie dala. Nikech kanye ma kech ogoye dak. Samoro ng'ato puro gi tinga oko kucho to puro ko focus ni en ubro yudo cham mang'eny mamoko nyalo dhi uso. Lakini ng'at manie dala ni dayo moro manitiere matusani tekre ok ng'eny. En onge teko. Daher mondo mi awach ne sirikande ma wantiere go ni mondo gi focus on such people at the homestead level. Ok en mana puro do makende, ok en mana puro bel kende, ok en mana puro gigo mipidhe large scale, but bende wanyalo focus on gigo manyalo konyo ng'ato at the homestead level mondo duok ne piny budget mar kitchen. Ang'iyo mamawa modak e tie nam kamoro ni Ngege ma en onge lo maduong'. Lakini pierode kaendi kadhi dala taneno ka puonjruok mosebedo kwa puonjore kode joma nitiere nyalo wacho ni opidho gik moko matindo tindo to gi ng'eny ma onyalo chwoe lwete kendo duoko ne budget mar kitchen. Kane waketo gi puonj ne waketo gi makoro gipidho nyakulembe. Ibro yudo avocado kanyo, en gi maembe grafted, en gi machunga grafted, tichak iyudo ka en nyaka galot. Opidho nyaka niang' moko matin ma samoro nyalo turo dhi use dho nam. Opidho nyaka pai, popo. Magi duto gin gik manyalo konyo yawagi mondo mi giyud olembe gi bende giyudie vitamins, giyudie minerals midwaro e del. Maendi e food security ma an kaka achiel kuom jopur wa focus on. Ang'eyo ni sirikal to focus on chiemo malach. But malach no to weyo japiny ni oko. Na winjo ka president manitiere sani wacho ni gi focus on hustler. But still iyudo ka kata subsidy miwacho mag fertilizer ka ok dhi konyo ng'at mani piny ni. Nikech ng'at mani piny ni may not even need that fertilizer. En samoro nyalo mna dwaro wuoyo manitiere machiegni to riwo gi lumbe gi gik mamoko mondo mi obed gi manyiwa ma natural mani piny ka. Omiyo daher mar wacho ni kanyo tingni ber. But let us also focus on jomani piny. Technology ok rach, but technology ni bende ng'at mani piny nyalo afford. Drip irrigation miwacho no, for example, our people have focused so much on technology. To a homestead ibro yudo ka samoro nitie kuonde moko makata pino ema onge. Source of water is not there. Yudo ka samoro ng'ato onge kata freji, to kapo nono ni en gi freji, to en costly to run that freji. Nyaka koro wachak think in terms of maybe solar power minyalo kony go jopiny mondo mi ka gin machiegni gi pige moko to ginyalo tiyo gi solar no instead of mafuta mamedore kinde ka kinde. Then inyalo support gi ka county governments are serious. Inyalo support gi gik machalo kaka piping work mag drip irrigation go. Awacho ni in a homestead for example, ka ng'ato nitiere gi pi moloyo to e Kisumu County kama aeni, pigno nyalo konye mondo reduce budget mar kitchen. Adier kata pi bed mnane kube achiel nyalo bedo siling 10, to mama moro modak yo Tonglo kocha nyalo tiyo gi pigno kube achiel no mo wota go sukuma wiki manie tie ode makoro budget mar dhi nyiewo sukuma wiki pile pile obed maonge go. Koro nyalo focus ni samoro koyudo pesa moro e skumbe ni extra to koro nyalo dhi nyiewo go mogo. E nengo masani koro waneno kaka piny ringo matek. An mane kaka nene ni jopur to nyaka koro ikre wach kar kodhi. Daktari wacho maber ni nyaka wapidh kothe mowinjore. Adier nikech climate change, iyudo ka nitie kothe moko masani ok nyal survive nikech piny liet and piny becomes unpredictable, samoro koth ng'eny saidi. Mae momiyo wan bende kaka jomag Nam Environmental Network wa promote gimiluongo ni variety. Wa promote jogo manitiere ni nyaka gipidh gik mokikore ma kamae ndipo nono no fail tibiro yudo ka achiel moro nitie. Komwogo timoni gimoro kata rabono timoni gimoro tibiro yudo ka mane dhi maber moloyo ka ni focus mana on oduma kata bel tema samoro lokore kitungu. Ilero kanyo makare ahinya Michael ka intiere county ma Kisumu. Ng'ato bende neno kosepenja kae ni iwacho ni bende iwuok e county ma Siaya to bende iwacho ni tingni monego bende ni ichiwo.
kata ma counties osechako chiwo mar mondo mi opur kata okony jopur e yorno mar pur ahinya to gisani magi iko puothe mag-gi mano ne odira mar koth. Ng'ato penja ka ni tingni makamano ichiwo gi nono kosepo nono kata county ma Kisumu kuma intiere kata county ma Siaya ma bendi wacho ni wuoke ichiwo gi nono kose jopur onego bed ni tiyo kod lai mane mar mondo mi oyud tingni makamago opur negi e puothe ahinya to sani magi ikore ne pur jopur manitiere kod puothe madongo. Tingni ma sirikal mag counties osebedo ka chiwo kata kelo ok migi ji nono. Nitiere chudo moro ma nyaka ichul, odhiga gimoro 2,000 gi wiye, sani onyalo chopo kata na 3,000, pok inya confirm ni to sani rate mane maringo. But emomiyo akwayo ni sirikal ma serious, particularly Ken county government, onego bed ni kete i budget mare. Wacho chien kacha ni ama budget facilitator. Gino manyalo miyo japiny bed gi yot. Onego bed ni ki focus on kaka ginyalo reduce ne jopiny nengo mar kao tinga. Kapo nono ne en 2,500 pa eka, to onego bed ni samoro ne gichulo ne gi kata 1,000, koro ng'ato nyalo chulo 1,500 mondo jowa opur, nikech king'iyo piny sani nengo gimoro amora dhi malo. Jopiny thagore, school fees oduoki e wang'e. Koro iyudo ni jopiny mang'eny onge pesa mang'eny ma ginyalo dhi timogo extras gi. Mae gima koro hinyowa. Omiyo sirikal nyaka start to focus kata kokelo tinga to kelo subsidy mana kaka nyo kel mar fertilizer cha. Wan dala ka gimwa dwaro maduong' en subsidy mar gik farm inputs. Katinga nitie ketnwa gi uru e nengo ma affordable. Katingni nitie ket gi uru gibed mang'eny ma ginyalo rich jopur at the right time. Ok ni ng'ato kor kidwa pur ne ene laini ma en ibiro pur ne mana ka koro koth osechwe ma ji osekomo. Mano bende koro samoro biro hinyo jothurwa. Omiyo daher mar wacho bende ni yes, originally ana Siaya machkune mane wuonwa wae, but adak Kisumo ka kenda puro Kisumo ka. Dala game bende pod jowa manitie kuro watudore go kendo gi puro. But pur en pur kato bed mna Siachwa kocha kato bed mna Kisumo kama dakie ni nikech kae mane gi dala. Ilero kanyo makare ahinya kabiro korka kori Dr. Joel Ochieng. Nyaka sani wang'eyo ni ng'ato be naneno ka penja kae ni crop rotation onge kaluo. Could that be the reason of poor production of farm products? Mano Jackie Nyarmodi oro ote mabora ahinya kae kata kamano kanyal some duta kao mana matintin. Weche go mag ponono mar crop rotation onego bed ni timo gi e yo machalo nade. Kalure ni wanyalo wacho ni oro masani nitiere pacho kae oro marach ahinya mose ne pacho kae kuom higni 40 mokalo. Crop rotation kaka nyaminwa wacho en gima ber. En gima ber nikech weche ariyo. Wach mokwongo en ni kothe kao nutrients mopogore opogore. Gichamo gik mopogore opogore i loka e. Koro ka bando chamo nutrient moro, to nitie moro modong' ma bando ok tigo. Koro next time kikelo, ipidho kata lot, kata koro chamo mancho dong' ni. Nikech gichamo gik mopogore opogore. Mano omiyo crop rotation konyo korka production. To mar ariyo, en crop rotation be temo miyo wa konyo geng'o ne kute. Nikech nitie kute mabiro kopo ni pidho nyanya. To kipidho nyanya kato next time chak ipidho nyanya kendo, to kute go nyicha rita mondo ipidh kendo. To kopo ni rotate kipidho gimoro mopogore kabisa ma samoro ok ging'iyo chamo. Tino ka kore igeng'o negi. Gitemo tho. Emomiyo kitimo rotation to iyudo ka igeng'o ne kute kendo iyudo ka nutrients utilization e lo kae ber. To jatelo ma japur ma Kisumu ni owacho gimoro maber kabisa. Ni kik wapidh gimoro achiel kende. Food security ma wacho no bedo maber moloyo kipidho gik mopogore opogore ma kopo na achiel otho to iyudo machielo, iyudo ka iting'o moro iyombo ka tonga. Iyudo ka tonga in go iyombo go koth. Koro iluongo ni diversification or intensification mar agricultural system. Mano gima wan bende wajiwo ni mondo ji otem timo. Ng'ato pidh obed gi dhoge moko matin kae kata diek moko matin kae, bando bo pidhe pure bathe kae, alot be en go kae. Eko biro dhi maber nikech mokwongo iyudo ka wuoyo korka diek kae kata kama pidhe rombo kata dhiang', wuoyo ne motiyo go e puodho kae kendo bando mose kayo ni be gik modong' no bando ka bando dong' nitie gima dong' inyalo beto timiyo dhok koro rotate kamano. Koro rotation ber kabisa. Rotation temo konyo kute kendo temo
utilization mar nutrients e lowo kae. Ato bende kapod wantiere mana e weche mag lowo kata mar rito lowo e yo makare kinde ma bende podi ji ikore ne pur kata ne pitho ka ji rito koth, onego bed ni lowo ma po nono pok opithe kuom kinde malach. Ng'ato kadwa iko lowo ma kamae mar mondo mi obi opithe, onego bed no iko lowo ma kamane e yo machalo nade mar mondo mi lobno e kinde mopithe koro kata bedo nosebedo kuom kinde malach kapok opithe, obed kod nutrients ma pod entiere godo ma po nono kwatiyo kata kod ranyisi kopidho kata oduma, opidho kata oganda kata bel kata omuogo, to pod iti e yo makare kendo yudo nutrients makare. Gima timore ni nitie weche ariyo. Mokwongo en ni lowo onego bed ni loso chon. Miket kata ka mbolea in go to iole iye. Kapok ipitho, iole iye miwe kanyo bed ndalo moko. Kanyo mondo okuogi. Composting. Mondo okuogi maber. Mondo koro sama ipidho giri midwa chamo ni, tiyudo ka koro osekuok kanyo maber ma koro chako dongo go. To mar ariyo, kik iloso chon ahinya ma koth chwe kapok ipitho. Nikech kiloso chon ma koth chwe, kata koro rito kata dwe achiel kendo ekipitho, tiyudo ka nutrients mantie ni iye kacha ka koth oluoko dhi piny. Koro sama ipidho no koro onge gima ibiro yudo. Koro timing ni ber, timing no nego ji ng'i ahinya. Iloso puodho dwe achiel kapok ichako pitho, mi kidwa olo kata mbolea tiole iye kanyo miwe kata gimoro jumbe 3 kata ichako pitho. To ka di ber, to nego bed ni pitho kapok koth chako chwe. Kochiegni. Mondo sama koth chako chwe cha yudo ka isepitho. Iwinjo ka jatelo wacho ni kip irita nyaka koth chwe koka ibiro chako manyo tinga. To kupo ni short rains ong'adre, to in ubiro ng'adre kapok iyudo gimoro. Kapok chambi gi odongo kaka nyalore. Koro timing tie, rotation ber, to preparation mar lobe onego watim chon. Miole giri moro kata mbolea moro manche in go. Kato gik moko itong'o kapok kasama iloso loni. Be kuok maber, koro gibedo nutrients gibe. Kamano. Nyakwara Muge Jong pod amedo paro ni okinyi ma kawuono antiere twak kae kod jalonya e weche mag pur mano Dr. Joel Ochieng kaachiel kod japur ma bende tudore kodwa ka entiere kaunti ma Kisumu mano Michael Otieno Nyaguti ma bende watwak godo ahinya kotudore kod pur kod dongruok e gwenge ma Kaluo. Nyisi ni chwalonwa ote mari penjo mora mora minyalo bedo godo e yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mara ote machuok mano mar 2-6-nono. Kabiro korka kori Michael ka entiere kaunti ma Kisumu, wang'eyo ni gisani to jopur nyalo bedo ni pod ywaka ahinya to ponono mago ma okosebedo kata ka pidho gimoro e dala kacha kata e bath odgi mana kaka isejiwo ji ni sani ber ka ipidho gimoro e bath odi. Nyalo mana ng'iso ni nyaka sani in kaka japur e kaunti ma Kisumu. Ten kaunti ma Kisumu ponono goyo kang' mane e konyo jopur mantiere kaunti ma Kisumu. Ne waneno dwe mokalo ka winyo moko noketho ochele mang'eny ahinya e gwengego mag Ahero. Nyaka sani winy ma kamagi nyalo ng'iso ni podi gintie kose nitiere kaka ten kaunti ma Kisumu osetemo gayo gi mar mondo mi okony jopur mantiere kaunti ma Kisumu. Michael. Erokamano, anyalo wacho ni gie sani kachako gi winyo mahero no en adier makende. An kadongo taneno kanipidho ochele e gweng' Motonglo e tok chiro gi piny kanyo, ne watiyo gi aora Saka. Jogo mane pidho ochele ne bedo gi tich matek ahinya seche makoro ochele ikore, makoro chako golo kothe cha. Iyudo ka winy ng'eny mar atari. Yawa mantiere kano osebedo gi tabu no kendo ywagno aparo ni pod nitie, nikech paro mosebedo en ni igo yath, to go yath ning'e ni bende chak iketho inego nyaka winy, interfere nyaka gi nature. An kaka achiel kuom jogo makedo ne ratiro mar rito alwora, ok daher mondo mi wabed gi a system makoro kendo chako nego nyaka winy. Nikech winy gi bende king'iyo muma gin nyaka chiembwa bende, to gin gigo ma wane mnonego bed ni warito gi. Gima nyaka koro wa understand en ni wasebedo large scale, and therefore nyaka waikre aika ne bende ndiko ji mabup manyalo konyo e weche mag rito winy. Kanitiere teknoloji moro manyalo betie mopogore gi wach mar go yath, anyalo siro mano saidi. Bende anyalo wacho ni e kaunti ma Kisumo kachiwo gi ranyisi osebedo katemo. Gitemo ka giketo chenro makare e budget mondo miyo support kata osipur. Mak mana ni an achiel kuom jogo mosebedo kaparo ne kaunti ma Kisumo kinde duto
ni yo magiketo go chenro gi ok osekonyo japur man piny. Osebedo ka ng'enyne okonyo japur man tiere malo. Ami chiwo example gi kata mana dhok ma kaunti ma gi diek ma gisebedo ka gikete budget. Iyudo ka seche mipogo dieg gi jok manyalo ema yudo gigi. Nomiyo abedo gi gwenyruok gi department mochung' ne weche mag livestock e higa mokalo cha. Ne wanyiso gi ni nitiere kata mana jogo mopidho jamni e kor mier kucho ma gin jomo nyalo. Tibro yudo ka ng'at marito jamni go en mana jakwath. Jakwath ni en ng'ama ni piny. Mano nyiso ni kata ng'at moro ma nitiere piny maonge structure, maonge anything cha. Komi jamni to nyalo mana timo go maber ka orite kendo onego bed ni miye mana puonj mowinjore. Mar ariyo kiduoge kothe, iyudo ka samoro county government osegabedo ko insist on kothe moko kony jopiny. E kinde machien ndalo moko county ma Kisumu notudore gi jo Kenya Breweries ka giwacho ni gin koro gima ginyalo konyo go jopiny en kothe mag akiani nen sogam, akiani iluonge ni bel. Kit bel manomiji en bel ma kakoro cha onyak tiyudo ka winyo olore mana kaka jahero ywak cha. Winyo olore ma in kakoro iduogo kode dala tiduogo kakoro onge gimi duogo go. Iduogo gi chung lilo. Mano nyiso ni ok gitudore gi jopiny ma gikawo pach jopiny ma jopiny ema wacho ni mae kodhi mwadwaro. Kanye momiya wacho ni focus onego bedi ni wabedo gi meaningful public participation kama jopiny ema wuoyo to wacho ni wan e gweng' ma wantiere ni. For example, ana area mar Otonglo. Ang'o ma ng'ato nyalo pidho kacha ma dipoko miye gimoro return. To mano ema koro ikelonwa. Ka jo kano neno ni gin gi lo malach ma ginyalo pidhe kodhi machalo kaka koro bel mitero ka breweries no. Gin koro migi amiya ma gidwaro no kono. Tok ni koro bedo flat ma gimo mi jo kano emichak imiyo nyaka jo Korando, emichak imiyo nyaka jo Seme ma samoro ok dhi pidho gino. Omiyo county government nyaka koro ikre ne chiko ite ne jopiny. Wasebedo kwa wacho magi kinde duto mwadhi e public participation ano kalewga. Ka yudo thuolo tadhi. Kendo atemo nyiso jo thurwa mang'eny mondo mi odhiyo. Unfortunately ka wan wasedhi mwaketo gige public participation mekwago disappear e budget ka koro isomogi. Kaeto ka gise disappear mokel ka bende koro iyudo ka japur cha ok bed focused on. Iyudo ka cartels koro donjo, nitiere jok ma koro tudore ma emimiyo gigi. Kae ndita kwaye governor moloyo marwa ma Kisumu County mondo mi ogo wang'e piny moloyo higa ni mwaka ni. Kik bedie ni jogo ma ok jopur ma jopur ema dwa yudo gigo mokel mondo mi okony jopur mondo subsidize go effort margi. Mano gima daher wacho. And again kakuri checking your budgeting. Iyudo ka apart from county governments, wadhi kata na national government. Sani nitie supplementary budget moro manyo oketi. Kigo wang'i supplementary budget to tidhi yudo ka koro kendo pesa modhi ne agriculture and livestock development modhi nyaka ne fisheries. Ageno ni wabro wuoyo wach fisheries toke ka. Iyudo kobedo reduced. Obedo reduced makoro kendo king'iyo te ywaka into kara mane wacho ni wadwa bedo gi food security, mane wacho ni wagombo ni mondo nego gik moko bed piny. Focus kara nitiere kanye. Nyaka koro county governments chak ng'eyo ni pur nyaka koro mi pesa moromo. Pur ko mi pesa moromo wabro bedo gi chiemo gi kwasebedo go kwa bedo gi tuoche mang'eny. Nikech focus margi samoro dhi e health. To health ni bedo marach mana nikech samoro ji odenyo. People are malnourished. People don't have enough in their body. Kapod antiere korka kori Michael Otieno ka ntiere county ma Kisumu kanyo. Ilose yo makare ni ponono e kinde ma bendi keto kata gik moko e tim. Nitiere gigo ma onego bedni imiyo jopur to moko kuom gi ok luar e lwet jopur ma hie ma timo pur kaka yodgi mag yuto ma pile ka pile. Sirikal ma pacho kae e bwo telo masani ochako chenro moro ayanga mar ndiko jopur. Kata mano ma bendi luong kanyo ni registering jopur mayudore e counties duto manitiere pacho kae. Chenro makamano akeka timore e county ma Kisumu kono. Ka bende wach ni chenro makamana hinya temi biro bed kitiyo godo e kinde mag pogo fertilizer masani piny owacho ma pacho ka osebedo ka chiwo kata miyo jopur e nengo moyueyo mano mara 3,500. Bende jopur Kisumu osechako ndikre mar mondo mi ka fertilizer makamago kato biro to kik luar e lwet achudhe ma ok gin jopur. Michael. En adier makende ni nyocha neno kalatese moko karingo mimiyo jopur mondo mi ojasi kata an nokel na moro. To kana ng'iye tatude gi wach fertilizer to an et kit pur mapuro okati gi fertilizer nomiyo kajase tang'eyo ni yawa mang'eny moko nojase. Koro mano to dhi mbele rito neno kaka gibro tiyo kode
nikech wan to kendo koro watemo mondo mi watiete gi manyiwa malokol. Maber ahinya kabiro korka kori Dr. Joel Ochieng, kata obedo ni Michael to wacho ni en to wachno mar tiyo kod fertilizer ok one ni en okang' makare. Fertilizer ma nengone oyueyo mano mar shillings 3,500 ma bende sirikal ma pacho kae osechako chiwo ne jopur e pacho kae, en mano ma bende wach ni onego bed ni chopo ne jopur ahinya kapok odira mar koth obiro. Jopur onego bed ni tiyo kod fertilizer ni e yo machalo nade, to bende ber ka giyude mogik karang'o mar mondo mi okonygi kik bed ni miyogi fertilizer to ponono ne gisepitho makoro onge kony moro amora ma gibiro yudo godo. Gimokwongo manyalo nyiso jopiny ni fertilizer luwore ni dwa pidho ang'o. Sirikal ogolo fertilizer nikech gin sirikal ok odak gi ji e utegi. Gin gineno ni ng'ato ang'ata nyalo dware kendo ng'ato ang'ata nigi right mar yude nikech wan duto wagolo tax. Koro sirikal nyaka chiw fertilizer ne ji te machulo tax. Jopiny chulo tax te. Onge kama chulo gi kama ok chul. To kaluwore gi mipidho mana kaka Michael Otieno wacho ni en opuro gik motiyo gi manyiwa. Jopith matindo mapiny iluongo ni hustler farmers tiyo gi wuoyo margi mane tie ot kae ma dhoge gi ogolo kata ma diege gi ogolo ma nyalo kata romo. To large scale jok ma pitho puothe madongo to onge nyalo bedo gi wuoyo moromo ma gin to chuno ma nyaka gitingi ma sirikal dogolo ni. To registration mar farmers ndiko jopur konyo e yore mopogore opogore fertilizer kende. Konyo e fertilizer distribution mar kata mana seeds kopono yudore, kendo miyo sirikal bedo gi prediction ni production mar Kenya higa ni dhi bedo adi, kata production mar Kenya last year don't bedo adi. Mondo sami timo budgeting kata sami timo planning, gitimo planning gi figures madier. Ing'eni kodwa wacho adier ma ok oriamb nikech hata ing'eni an ngire ok ariamb ga. Planning mitimo Kenya ka e higni mokalo nitimo gi guesswork. Ok ariambi ka ng'ato hero ni mana nyanye wan wachne. Mano planning mar ang'o ma nitimo gi guesswork? Planning mar Kenya. Nitimo guesswork. Kata kidwa plan mar korka agriculture. Onge system ground manyisi ni production mar higa ma kamae nobedo kama. Nikech extension service notho chon. Tinde bedo county, I hope ni sani koro tiyo nikech otere county. To before that extension service notho chon. Ne gintie to onge data ma collect. To kidhi e national data system tiyudo ka data nitie. To wan be wan gi networks ground nikech watimo extension service. To onge ng'ama collect data ni. Koro ndiko jopur ni biro konyo e data system miyudo go data ni to jopur ma kamae gin ji adi, gipidho ang'o. Ma koro kwada wacho ni to keyo ma Kenya higa mokalo ne en adi. Kata keyo mwa predict nyalo bedo en adi. To wayudo gi data ma tiyo maber. Nikech kata mana wach moro mancha ji odagi ni mar importation. Ji dagi nikech ji wacho ni to dong' wan gi bando moromo. Ang'o migolo oko. To kimiyo gi chance ni okay bando moromo ni kela ne koro sani. Gichak giloko kendo. Ni ani to miwa time. Matiende ni gionge data. Gionge data. Nikech ng'ato wacho ni wan gi bando moromo. Kiki omoko. To kinyiso ni to bando moromo ni upando nang'o. Jo Kenya thagore. Ji nigi kech. Keluru bando go. Gijago ni ani koro miwa time mondo ng'e kaka onya kelo gi. Matiende ni gigi gina gik miwacho awacha. To ka wan gi data ni jopur ma nyando gin ng'ane girom kama. To puothe gi rom kamae. To nyicha gipidho bando ma rom kama. Kata mana alot marom kama. Wanyalo predict ni production no bedo kamae. Koro obedo much easier. To koro ikruok manyalo bedo kanyo nikech ing'eni ma to national government ema timo. To county government bonego bed gi data system margi. Ma gimbe gitimo planning, gitimo emergency response. Nikech kata kech kodonje e county moro amora. Ok onego bed ni warito ng'ato ma Nairobi ni mo bio res jowa. Onego bed ni ng'ama Nairobi biro ma konyo county ko already gisechako konyo jopiny. To ata nyalo encourage ji mondo register. To ok ochuno ni register ni nyaka kaw fertilizer. Ok ochuno. Gima mi register en ni koro kony moro amora mabiro yudo ka nyingi ni database. Ma ok ni nikech ng'ato biro penji to in tisieko moa kanye. Koro ibiro nyisi ni in ok nyal mi kony marom kamae kata kony machalo kama. Tibiro wacho ni ani wan sirikal ni ok dwarwa.
to samoro ok dwaru samoro ni dag register man gima ng'eny nyalo timore. Michael wacho ni ok register nikech en tiyo gi manyiwa ok oti gi fertilizer moko gipogogi. Koro anyalo mana jiwo ni registration ok en fertilizer kende, en weche mang'eny kata mana pesa kopo ni biro mikonyogo ji. Ok awacho ni pesa biro, awacho ni kopo to yudo ka nyingi ne database. Koro apani anyalo encourage ji mondo register. Nikech wan bende ng'ini watimo data analysis mag farming system e Kenya, to kopo ni data machal kamano nyalo yudore to nyalo konyowa. Kamano. Nyakore muge jong pod antiere twak okinyi ma kawuono kod Dr. Joela Ochieng kaachiel kod japur Michael Otieno Nyaguti ma bende nitiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Med chwalonwa ote mari penjo moro amora kokale namba mar 360 Facebook kacha bende wantiere live, ibiro yudowa kacha. YouTube bende wiki kwil godo, kan bende anyisi ni nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Yena mar mondo mi wakaw yoyo matin gi sani tok yoyo marwa tabro somo moko kuom ote ma bende uoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbiana chorete. Hagi nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da gete ya tichi. Karo musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika njitata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Itemo wachonani. Tapkiringo neko. Kora ngomo mi aini kelo na yath kae. Dak mutere hospitalo otweye kuno. Taki olokore kosi. Koro ketu wangi mondi negi makosi ditimo. Kosi, koro. Ejotelo yadni. Pero, wach tapki ni chando chunya. Ere kaka tapki nyathi wanyalo ringo neko. Machiegni kendo nyakora mogia jwange twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama medo goyo mbaka kutudore kod pur kod dongruok kaluo. Antiere kae kod jalonye weche mag pur mano Dr. Joel Ochieng kaachiel kod japur Michael Otieno Nyaguti mantiere kaunti ma Kisumu. Wagoyo mana mbaka kutudore kod yore mag bero pur ahinya to e gwengewa ma kaluo. Gisani mabende wanyalo wacho ni jopiny kata jo Kenya ikore ne odira machielo mar koth. Maponono ka koth obiro to jopur nyalo bedo kod geno ni gibiro yudo gigo magichamo toka giseiko puothegi e yo makare kendo gipuro gipitho e yo maber. Nyakora moge jwanga singo ni abro somo moko kuom ote mabende uoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote kachiela kod paro mopogore opogore mabende uchwalonwa okinyi makawuono ka wadhi mbele kod twak marwa. RFM wuoda Joyala wacho ni seche machieng' rienyni emonego sirikal mamalo kata mar counties onego mi jopur tingni opur ni mar ka koth oduogo to yudo ka puothe osebedo ready. Mano paro maleo kanyo. Paro machielo mano mar Pama Nyargo Sito Faith wacho ni ji olok pattern mar puro kod kothe nikech wakia gima biro mbele kae. Mano loko pattern mar pur mabende ibiro lernwa kae kod jalony mwantiere godo Nick Otijowi wacho ni 10 counties otem pogo kothe kod manyiwa kanyalre. Aero kamana inya ni kuom ote makamano. Morino Tieno bende wacho ni governors makaluo koro onego chak pogo jopiny kothe machiek piyo mag oduma, bel, omuogo kod fertilizer manengo gi ogore piny kata nengo gi ogore. Okotho Songo bende wacho ni governors makaluo nyaka koro wacho kanya ni nyaka koro nyonre e wach irrigation matek
pur mar rito koth ok en sustainable kata matin. Kasto gimi jopur kothe kod fertilizer makare. Mano wechego mag irrigation omulo kanyo yo makare. George Evans wacho ni onego sirikal chiw ne jopiny subsidized fertilizers and seeds mondo wageng' kech kaka jopiny kata kaka japiny. Mano ote kanyo maber mar George Evans. Sam Jakom bende wacho kanyo no yaure Joyce, an gima nyalo jiwo godo jogewa en mana ni mondo gipur motegno nikech odhi bedo matek. Penjo man godo en ni tingni gi ichiwo gi nono kose nitie pesa ma joma ipuro negi golo. Kata kamano japur montiere godo Kisumu osewacho ni tingni ma kamano nitiere pesa moro matin ma bende jopuro nego be ni chiwo ma puro negi eka ka eka. Kennedy Ogoi bende wacho ni kowuok e kaunti ma Kisumu wacho ni sani wan kod outbreak mar pest maketho alot dek. Watemo pesticides te manyalo yudore duka to onge lokruok. Ma ikonyo nang'o? Mano kotudore kod wechego mag nego kute ma ponono ketho alote puodho. Komoro Lawrence ma owacho kae ni en Omor Lawrence mawuok Amoyo Kanyadoto Ward. Wacho ni penj na jalony ni nitiere kodhi mar njugu ma olosi. Mano penjo mabende jalony biro duoko nwa okinyi makawuono. Ka Irene Nyakwar bende wacho ni an Irene Nyakwar Ambeka ka an Kisii. Awacho ni ya cham ok tim maber kaluo nikech ji puro continuously paia ma ok giywe. Wach mar puro continuously no bende jalony biro losonwa kae yo makare kata biro nyisowa ni puro continuously no to bende en gima kare koso ok en gima kare. Iwinjo ote ma bende joneno magwa oro kanyo, ote kachiel kod penjo mopogore opogore. Ka wachako kod loko patterns mag pur ma jomoko wacho ni nyaka sani koro nego walok patterns mag pur, ok ni warita rita ni warito dira mar koth mondi eka wane kaka wanyalo puro. Patterns ponono ji osebedo ka koso kanye, to koro nego be ni loko pattern e yo machalo nade mondo wabed kod chiemo moromo e pachoka. Koro mano gima nyalo wacho kanyo ni gima jatelo temo wacho en ni one kik warelai ni wapidho the same thing. Ni bando kende ma kipidho to wacho ni puro. To samoro weather pattern man nitie sama idwa pitho ni ok en mar bando. Koro mano achiel gima temo wacho ni dong wanyalo pidho kata rabuon e higa ma piny rachno. Nikech kata ineno kaka rabuon kata alot mar bo bed nyalo dongo ndalo ma koth tin. Koro temo wacho ni kik wabed ni gimoro achiel ema wapidho in year out. Ma koiweyo puothi mok ipidho bando ok iwinj ni puro. Koro mano pattern monyalo loko. Wapidh gima wang'e ni nyalo survive ka koth tin machalo alot mar bo kata rabuon nitie moko manyalo nyak sama koth tin. To mano chalo dobedo gimoro achiel gi penj ma jatelo moro penjo mar njugu. Ka be nitie njugu molosi. Njugu nitie molosi to en mana ni pok obiro ne jopur. Pod itimo ne analysis, itimo ne nonro mondo ng'eno ber mongo gima nyalo timo marach. Ok onyal ketho lo, ok onyal ketho environment, kendo ok onyal ketho ngima dhano. Maka olony gi weche mag nonro go to biro dhi ne jopur. Kamano. Akabiro korka nitie wach machielo midamedo kapok adhir Michael ka intiere Kisumu. Nyalo dhi mondi. Michael ka intiere kaunti ma Kisumu ageno ni luwo twaka e yo makare. Japur janeno Amoro bende wacho kanyo kotudore koda jogo maponono puro continuously. Matinde no giwe kata mar mondo mi lo oywe mar mondo mi kapok gipuro kendo. In kaka japur inyalo lero nwa yo makare ni kinde ma ng'ato puro bende ber ka ng'ato puro kinde ka kinde koso nego be ni weyo thuolo maromo nade mar mondo mi puodho no oywe mondi kapok ochak pure kendo. Kachiel kod penjo mora mora kata ote mora mora mineno minyalo gombo chwale pachi Michael. Erokamano, kachako gi japur miwacho machien mowuoye wach mar continuous pur. Daer mar paro ne jothurwa ni nitiere kinde ma jaluo ne nigi lo mang'eny. E kinde mane wantiere gi lo mang'eny no ne wanyalo timo gimiluongo ni fallow cultivation. Ne wanyalo puro tiwe puodho kamano. Nikech ne wanyalo yudo puodho machielo ma wanyalo time gima pur ma wadhigo mbele gie sano. Gie seche gi ji mang'eny puro puothegi continuously nikech chako ka wacho ni population omedore.
population omedore omiyo lopewa koro wakidho matindo tindo. Koro iyudo ka samoro mano kende lok ma intiere go kata puodho ma intiere go minyalo chomo gi pur. Gima daher mar nyisogi en ni kata obedo mana ni ichomo pur pile pile, madi tem imedi ndhadhu mar lobno. Madi tem bende mondo mi kar pidho gimoro achiel tipidh gik mopogore opogore e kinde mopogore opogore. Inyalo kendo timo gima wawacho ni diversification cha. Samoro ipuro oduma. Puro oduma to make sure ni bwoye kanyo bende ichaki ikete kata oganda kata ikete ng'or. Magi gin gik mabiro duoko ndhadhu moro mar gik manyonego bed ni cham yudo. Koro kik bed mana ni gimoro achiel emipidho kamoro achiel to pile maonge ndhadhu miduoko kanyo kata mimedo. Mano nyalo konyo. Bende daher mar wacho ni experience ma wantiere go kaka Jomagnam Environmental Network. Nitie kinde mane wachako project mar Homestead Food Security ni, kendo ne wachako wayudo ka ndalo moro koth nobiro mang'eny molo 2019 to 2020 manodhi interfere gi gik mang'eny mane wasepidho. E homesteads mane wa focus on ne wapidho gik machalo kaka rabolo, ne wapidho gik machalo kaka popo. Kane wayudo ka koth ochwe, lope moko mane gin mag anywang' ni yudo ka popo koro tiende top, niwach koro pi ng'eny, koro popo lwar piny. Rabolo koro nok nyal produce maber. Nochuno moko kuomwa mochako loko gigo makata an sani tagolo ng'eny rabolo magolo ng'eny popogo makura chaka pidho mana niang' mamiti la mineno wa Kisii kata Agembwani. Magi ema koro kendo koro waloko. Tiende ni koro wa change pattern. Achaka yudo ber e pidho kaka for example niang' mawacho no e kama antie nikech en lop anywang'. En koro kata nyoro lich machal nadi kata na seche kidhie dalana idhi yudo ka nianga go mana section moro matine ma samoro yudo korewore, lakini thothgi to pod survive kata obedo mana ni piny ne liet machalo nadi, kendo watiyo kodgi e value addition. Daher mar paro ne jopiny ni giminyalo pidho luwore gi kama intie. Kik bed ni neno ka idhi kamoro mineno ka ng'ato pidho gimoro samoro ne lop anywang' to in ne lop kuoyo to koro idwa dhi pidho mana gicha. Pidh gimowinjore, yier kodhi mowinjore gi kama intie biro konyi. E gweng' maae nitie sections magin anywang', nitie sections magin kuoyo. Wa encourage jopur mondo mi opidh differently. Kana chako pur kama antiere, jomoko kanoneno kwa pidho muogo kanyo ni penyo to anywang' bende muogo chiekiega. Muogo nowuok madongo mapok nodwarone. Ne wapidho rabuon ma rabuon owuok madongo mapok nodwarone mi barabara. Koro anyalo encourage jothurwa ni kata jodongo machon ne timo gigi kane ging'eyo. Negi make sure ni gibedo gi cham mopogore opogore galode mopogore opogore. Wach mar dek cha yudo ka koro kendo lit saidi ni dek manyo wahero mopogore go suga ni koro kute odonje. Mata kwayo gi ni mondo migilim office mar jo agriculture. Unfortunately, ok wasebedo ka county focus on extension services e yo makare. Iyudo ka kata an kuma ana Otonglo, wan tiere gi Rainbow Chiefs Camp, wan nyaka go office manomi jo agriculture e ward. Jogo akia ni pod ondik giga e tich to kang'e ni gi report kanye. Iyudo ka office no eno lore 24 hours, kobedo activated, to bedo activated ni cartels koro biro kelne gi kothe. Imiyo jok ma ok ang'eyo kaka koro gibiro ng'eyo ni jomage mapuro currently ma onego bed ni imiyo kothe kata imiyo fertilizer. Mae tabu ma wantiere go ni extension services county government ok osetime maber molo Kisumu County. Wagombo ni mondo jogi obi nikech ondik gi ni gin jolony, giwuothe kor gweng' ok gibed e office. Wach moro ni koro need based ni an ma kochuna ni nyaka dhi amany ja agriculture. Tang'o momi indiko gi giwuothi e kor gweng' mondo gi focus gi advise farmers on the right things to do. Bende daher mar wacho ni tingni miwacho ka, winjo ka wuod joyalo wacho, tingni onego kele wang' sa. Kothe bende wach kae gi ng'ato ni nik. Kodhi emosebedo ka chando jothurwa. Ibro yudo ka county government mar Kisumu kwa ranyisi chopo gi kodhi e sama ji osekomo. Koro akia ni kodhi mokel sama ji osekomo ni ento dwa konyo ji gang'o. Purchasing, ang'o ma mono gitimo purchasing at the right time kapono ni en kodhi magi supplement magi kelo ne jopiny. Gikel kodhi gi sama owinjore ma jopur ikore ne komo. Koro ka chopo sa koth mochwe to jopur beda gi kodhi. To in ka koro imiyo ng'ato kodhi modhi kane ot, samoro thuth biro dhi donje ma ok ikonye. Awacha adier, ng'eny jogo biro mana kawo kodhi go to dhi uso ne joma moko. Ma bende mang'eny gitimo nikech iyudo ka jok mang'eny mimiyo gigo yudo ka nosekomo. Kano gi bende tek mondo iritgi e yo mowinjore. Focusing on irrigation gi governors osetamowa. Iyudo ka wan wadak e dho nam, wantiere tie aore,
tiyudo ka pi moa nam moa got kala karidore kadhi nam kanyo tachaye nyaka jothurwa donge duherie mondo un bende uchak timo gima naneno katimore Ahero e tie aora Nyando cha kiridori piny kuma ne yawe mane itime diking cha nayudo ka dhano puro kanyo kendo dhano oketo masinde mago pi e puodho kanyo na morgo kendo anyalo wacho ni mane gima onego tim area mar Olalo manoger Gaduma mutudo Nyakach gi Kano daher wacho ni mane gima onego bed ni watimo kik wawe pidhi nam wati gi irrigation wati gi solar power mondo mi wapump pi walosgo chiemo mondo mi kik wabed gi tabu to bende daher paro ne county government mondo dhi miyo focus mana kaka nya winjo kiwacho ni tingni kuro dwa dhi e river Nyando tingni go mondo ywe wang' Nyando mondo dhi nyaka piny joka Kolombaka magi joma ne puro ga maliche e Kisumu county ka kanye mana lot boga lot duto te midwaro usuga gang'o ne wuokie kabiro pidho Kisumu city wan kaka joluo Nyanza wanyalo pidhore kendwa kata dhi mana Seme wanyalo pidhore kendwa county government onego bed piny gi jodongo ji kaka wan makoro setimo mekgi idhi kata na kadawa kacha piny motuo tiyudo jadumo bote randa ibet kode piny to nyisi gima osebedo kotimo effort moketo no koro effort ne mabedo replicated emichak ikawo tidhi puonjo go joma moko ikawo farmers titero kuonde go mondo gine good examples ma county government ma Kisumu gi counties mamoko ok winji gin gidwaro mana ni jok mane timore noselony ni nosesomo gin gibet e office gima gidware ma mondo gi focus on gi budget gima dhi konyo gi tok dhi konyo japiny wan waikore kendo wachiwore mar puonjo ji la gik mwasetimo gi e sani manenore e gwenge kuonde ma wantiere manyalo miyo piny lokre kiyudo tuoche mang'eny sani tidhi yudo ni gin food deficiency mana kaka wacho chien magi gin gik mwanyalo loko kawa pidho the right kodhi mwakonyo go jopiny katieko tawacho ni subsidy to ber to kik waket gene subsidy kende nikech kata kwerewa bende ne kawo mna kodhi to ne tweyo to ne ng'awo tuo biro ne research ni makoro dhi ohinyo piny nikech research ni mokelonwa kothe mamoko bedo itemo kuonde mamoko to ka gibiro ka to koro gi fail koro warikni wadhi e duka waketho pesa mang'eny to kwa biro kineno gima ng'ato nyonyiewo to samoro nyiewo kodhi moko winjore daher mondo government regulate kanyo mondo wabed gi kothe mowinjore an atiyo Kenya Forest Research Institute ka en e bwo Kari Mugoga e kinde mane atiyo kuro naneno kit research mane gitimo kendo kata oduma mane gitimo Katumani ne timo maber magi gik manyalo konyowa e kech to kako idhi nyiewo kodhi ma bende ok okonyi en kako chieng' obiro to tuo kanyo mano nyiso ni chunyi dhi e pur idhi wacho ni afadhali adhi anyiewo oduma ma joko osepuro nikech an nyap tiyo gi pesa mang'eny e puodho to onge gibaego ilero kanyo makare ahinya japur Michael Otieno ka intiere county ma Kisumu. Michael owacho kanyo e weche mag kothe ka bende wacho kanyo ni counties moko ponono chiwo ne jopur kothe modeko mayudo ka jopur osepitho kothe makamagi bende ka ikano ponono nyalo tow kata kudni nyalo bedo ni chamogi kapok ipidho kendo. Onego bed ni kothe makamagi jopur onego bed ni yudo kothe makare kowuok kanye ma kok girito mano ma pono nikelo negi kod sirikal mar mondo mi ka gipidho ponono bed kodhi ma kudni ok nyal chamo piyo ka opidhe kacha kata bed kodhi mabiro nyak maber. Mokwongo kothe nitie mopogore to wado wuoye mimiyo ji gi sirikal manono kodhi mimiyo ji gi sirikal manono onego bed ni time with proper planning en gimi pango ma kaber to onego bed no biro dwe achiel kapok ji chako pitho kapok ji chako pur ok pitho kapok ji chako loso kamidwa pithe mondo samidwa loso kamidwa pithe iloso kaluwore gi kodhi ma in go nikech onge tiende mondo adhi malos mati gi pesa malos eka 10 kata idwa kelona kodhi mar nus eka koro kaluwore gi kodhi ma an go aloso ma kamonyalo bede nikech koro an gi en mana kaka ng'ama dwa pango timo gimoro onego bed gi pesa lwete mondo pango ber to sirikal bedo ni ng'ato dwa puro ok en emergency ok en gimotimore ghafla ji wang'e ni ji dwa puro kawuono wang'e ni ji biro puro next year wang'e ni ji biro puro next month koro onego bed ni en gimitimo in good time to mana kaka jatelo Otieno wacho ni nitie jomoko ma gima konyogi ma ging'e ahinya nikech kwa dwa ng'iyo gima konyo jopiny to onego waplan in good time wambigi kothego in good time mondo sama gidwa chako loso kamidwa pure kamidwa kome giloso ka ging'e ni gin gi kodhi marom nade to gin gi kodhi mane koro giloso kaluwore gi mano kamano to wach mar kudni ma bende ng'ato wacho kacha ni ponono ketho
cham e puodho ahinya nyata lot no mar dek. Onego bed ni mani konyo yo machalo nade kaluwore ni en ga gima lit ahinya ka jopuro pitho to kar mondo iyud keyo mabup maponono ni nitiere kod geno mar yudo to kudni ema ketho gi e puodho. Kinde mamoko bende waneno ko pidho oduma mang'eny ahinya e pacho kae to kute mag kungu ema ketho oduma ma kamage puothe jopur ywak. Koro kute mag kungu tema ne waloso bando ma kungu ok cham. To nitie to. Nitie joma osepinge iluongo ni BT maize. Ji pinge nang'o? Joma pinge to adwa mana lero ne jopiny. En ana malose. Ok lose ng'at achiel, lose gi ji matimo in achiel kuom jogo molose. Yes. To gima mi pinge ahinya en wach mag siasa gi wach mag trade. Nikech gima ne jatelo pingo kata mana jakom mar thuro ka Raila Odinga, ji ketho nyinge ni nodagi BT maize kata GMO. Ajawacho ni ji ketho nyinge gima concern manen go nonyisowa. En concern manen go en ni ang'o momiyo gini omo oko to jopur ma Kenya kae nigi bando gi ma pok ousi. Koro gima nodagi en mi omo oko ni. Ne ok owacho ni waloso kani berach. Nowacho ni midwa golo oko ni ok en sure ni en safe marom nade. To mar ariyo nobiro geng'o ne jopur ma Kenya ka mondo ous cham ma giloso. Mano gima en mana concern manen go. To BT maize waloso Kenya ka, watimo testing Kenya ka, en owuon jakom nodhi moneno gi wang'e. Kata mana wabunge ma wan go ma Nyanza nodhi moneno gi wang'gi. Mano giongo gi problem ma gin go en ng'ama dwa temo enslave ji gi gimiomo oko. Koro mano gima dwa temo lero ni ji nikech jomoko confused, jomoko paro ni nodage totally. Mar ariyo, gima nego watim e kothe kae en mana kaka jatelo nowacho ni kodhi ka kodhi olos ne kama specific. Kik idhi Kakamega ikaw kodhi molos ne iluongo ni agroecological region. Otim research kipimo ni kanyo koth rom nade, climate rom nade. Koro sama idwa pidhe, ipidho gima nyalo dongo kama intie no. To e wach mar dek ma kute ketho ni, problem mantie sani en ni temperatures olokore. Jomoko luongo ni climate change, to weche mang'eny molokore. Temperatures olokore, koth olokore, karom pi olokore. Koro gik moko osetuo Kenya ka, ma kute gi gima kuonde mana gichieme tinde onge gima nya cham. Koro gichako donjo kuonde mana ok gicham. Dek chon ne kute ok cham nikech okech. To gima thago dek ahinya en aphids. Ok en kudni ma kungu. Ma kine kungu cham dek to matiende ni gichiegni tho. Nikech piny rach. Wanyalo wacho ni kech kayo nyaka kech kayo nyaka kungu. Ada ni mak parono gi kanyo matin. Kalure ne chenro mar mbako romo bende watudre kod jofwambo magwa mayudore kod gwenge ma pacho ka gie thuolo ni wadwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu. Watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Ang'eyo ni intiere gwenge go mag Ahero. To jopur kaunti ma Ahero kono wacho nang'o ahinya kotudore kod pur kod dongruok e gwenge go makaluo. Millicent. Hero kamana ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e kar chung' od bura manyando kuma bende wane puothe mag Southwest Ahero Irrigation Scheme, mano Southwest kano kamane gi jopur mopogore opogore mag ochele. Modo ni watwak kodgi wang'eni to area ni endi kata alwora makae kama gitime pur ochele ni endi dongruok mage magiseyudo, midhiero mage magikale kotenore kod weche pur ma bende mwang'eyo ni e yor yuto magi mathoth ne gitiyo godo e ngimagi mapile ka pile. Ka ketho sabro dhi achiel kachiel mondo mi gimi apach gi nyiswa ni to alwora ni endi weche chalo kod ginadi e weche okotenore kod yore puro chele bende gin kod yore maginyalo yudo godo kony kopogore kokowuok kuom e county government kata e piny owacho mamalo maginyalo bugo godo yor dongruok kotenore kod weche pur. Ang' nachak kodi king'iyo kamera mondo ichak na gi nyingi bonisa ni to kar kaendi midhiero mage mukale to yor dongruok mondo mi udongru kata uberu e yor pur kaendi kotenore kod puro chele. Uyudo gik moko nade? Bende uyudo kony kata sir kokalo kuom county government kata piny owacho mamalo? To kata kaka ing'iyo weche wayudo ni nitie lokruok ahinya
biro mondo mi ochopi Ramogi TV mondo ochopi one kama wantie kendo kama watie kaka jopur wetena kadho matek kod gik moko mantie. Kuom gik mo tek jopurwa ni kod chandruok mag yudo yuto margi mondo mi gikony godo gik ma gitimo. Weche mag pur wan kod shida weche mag fertilizer. Fertilizer ilando kod government ni fertilizer biro ne jopur piny ka. To wan kaka jopur mantie chien kama gike kani kae kama fertilizer gike ok pok wayudo gi wan kod chandruoge nikech iyudo ka kwandiko nying jopur kwatero kucho to kidhi gi list iyudo ka nitie jomoko mosedhi okawo nitie jomoko machulo pesa kucho in the name of jopur gi nying jopur to ikawo fertilizer wendo gi nengo ma sirikal dwaro askani to ka gibiro chien kwendo giuso nengo go endo gi nengo mamalo. Koro japur pod ok ochopo moyudo tamano biro mokwongo chane waluwo kaka jatelo ma wadhi nyaka Cereal and Produce Board ma watero nying jopur kuno bang'e no kwadok ting'iso wa ni packages go nosetema ng'awa nosekawgi. Koro kosekawgi kamano to japur ok otema ng'awa ok oyudogi. Chandruok mwan godo wan kod chandruok mar michele. Sani waka michele area ka tinya yudo kaka mana dhod japur onge michele kata minyalo regi onge. Chon ne watiyo to nwayoko be mana gi pany kama mashinde pok obiro to ne nyithindo chamo michele. Sani kata mana mimiyo gwene ma onge nikech gik moko te ringo dhi oko. Mano nyiso ni sirikal marwa mar county government gine structure magen go pok giloso maber mondo mi japur oyud konyruok kokadho e government nikech michele te gionge ka. Wan gi masin ma ero monego beni wakawo michele twarega ero to kwaserega to wauso moseregi to products modong kaka rice jam dong nwaka broken donka momiyo gwen to mago ok wanyalo nikech wauso michele ma pok oregi. Koro michele go biro to gikawo gi lori to giringo gidhi tinga kae kasa ni tinga maning'e wakani okayo to tiele gunia tikawe tipange lori to oringo dhi oko. Koro kako dhino yugi bende mineno kokete ndaragi itimo gi gine gi tinga bano gi itimo gi bela bende kama chomoni kata dhiang' gima dhiang' dhi chamo kaonge nikech lum onge. Ero kamano nyaka dhi japur machielo abro biro iri mondo imed kata joala weche mag ohando chele dhi nade kaedi alafu kwayo mane ma ungo kuom kokalo kuom county government kata county mamalo government mamalo. Ero kamano ani luonga ni Jane Pete an joala to kaka an joala onge ber ma wayudo e wachwa mar mchendwa mwawaro ni mchele ikawo duto te to dhi godo mashinde dong nono nyaka weg masinde tindo lokore dhi miyo jo Waganda mchele. Koro gimo wanyalo timo kaka joala onge nyithindwa ok nyal somo nikech pile yanda ng'ega ni mchele kopura eroka titing'i tere masin tikawo mchele moseregi. Ok aseng'eyo ni michele ikawo ga mpunga mawuok ga gi puothe. For example Tanzania adhi ka kenda wero kuro Tanzania ok nyal yieni mondo ikaw mchele mpunga mibiro godo Kenya ka. To Kenya ka wan waywak ne government marwa men Anyang' Nyong'o kod MP marwa Jared Okelo ok nyal konyowa at all. Koro mai pek ma waneno kaka johala mchele ok wanyal yudo inyalo tuwe chieng' mi wuothi mi dog nono. Japur jogi oke pesa e puothe gi motieko te. Onge gima johala nyalo yudo manyalo loko. Koro waketo kwayo ne Profesa Anyang' Nyong'o kama entie ong'eyo gima timore. Okonywa kaka johala. Nyithindwa ok dhi somo, nyithindwa ok dhi chiemo, kata wan wawegi kaka wadhi konyore mier onge. Maigwak ma wan godo. To fertilizer ikelo kendo imiyo jopur. Ok miwa. Inyalo nyisi ni in gi ekadi imi fertilizer 4. Mi ndiki mari tan dog Nairobi gi gimoro amora details gite. Ka duogo piny ka imi yariyo kata chiel. To ka in gi puodho matisi nyisi ni duri uru gi ng'ato. Onge. Aduoko ero kamano ne Ramogi. Kama wantiere ni en sub scheme miluongo ni Central Kamayoga machung' an kaka chairman. Shida ma wan go kama maduong' kabisa shida winy. Winy ochwane ne TV ni winy nego. From 6:30 to 8:30 winyo lich ka. Winyo lich kae ma winyo chando wa kama ok waywe. Mar ariyo kako pricing wan gi shida kama
Nyakwara Muga Jwang wagoyo mos ahinya kuom bedo gi ng'ikruok e yor tudruok kod jafwambo marwa mane kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo, kama bende obedo kod twaka kod jopur mabende yudore e kaunti ma Kisumu mane kar chung' od bura manyando mar mondo mi gin bende gichwale ywak margi, pek mabende giwinjo ahinya ahinya to e kindegi mabende gintiere e pur, ahinya ahinya to mano pur mar ochele mabende thothne timore e gwengego mag nyando e kaunti ma Kisumu. Ka waloso weche mag tudruok e yo makare to biro dok e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinjane gima jopur ma nyando to wacho ahinya ahinya kotudore kod thuon wach mabende watwake okinyi ma kawuono. Pod antiere twak kae kod jalony e weche mag pur mano Dr. Joel Ochieng kaachiel kod japur mantiere studio marwa e kaunti ma Kisumu mano Michael Otieno Nyaguti, ka bende watwak kotudore kod pur kod dongruok makaluwa. Kenda ng'adi ka iwacho wach moro kapok wadhi e kaunti ma Kisumu mondo winje ne pach jopiny e kaunti ma Kisumu. Dr. Joel. Koro adok e wach mar kony mar sirikal nikech awinjo ka ji mang'eny pingo ni kodhi nogol kendo gisebedo ka girito kodhi to kodhi ok chopnegi. Koro an gima nyalo advise national government en ni sama kodhi wuok madhi ne jopiny gitim proper audit system ming'iyo ni to kodhi ni omiye ng'a, to puothe ni kanye, to puothe be oluwore gi kar romb gunde momiye. Nikech kaka japur wacho ni en ge nondikne ka 4 to miye 1 to nitie jok moko mimiyo ting'o gi gunde to onge kama gipure. Mago to issues mag corruption, mano the first thing monego kuong ng'i, nikech mago hinyo jopiny, hinyo jopur kendo hinyo jopiny marito chiemo. Ka ng'ato dwa kelo corruption e wach mar gago, wach kamoro ka chiemo, mano ng'ama paro nego dhi e jela higni mang'eny ahinya, nikech en the same as murder. Kinyo bondi ji, mano in ichalo ng'ama nego ji. Ma koyud ng'ama kamano tapani onego kaw ne atwam matek. To ok anyalo wacho ni koyudi nikech chapani ji ong'egi. Mago jok monego fwamb malong'o matwe, nikech mago jok mahinyo jothurwa. Kamano. Kabiro korka kori Michael Nyaguti, ka entiere kaunti ma Kisumu, winjo kanyo kaka jopure kaunti ma Kisumu chwalo ywak margi ahinya ahinya kotudore kod pek mabende giyude kinde mabende gidhi mar mondo mi giyud kata mbolea e wechego mag pur. Bende kopogore kod kata yudo fertilizer mabende ponono jopur tiyo godo, inyalo jiwo jopur mar mondo mi oti kod yore mage mag bero lowo magidwa pithe ahinya ahinya to gi kinde ni mabende wanyalo wacho ni jopur ikore ne puro kata ne pith margi ka koth pok ochako. Michael. Erokamano, yiena mondo mi achak gi wach gik mikelo gi county government molo fertilizer gi kodhi. E kinde duto an asebedo gi ywaruok gi department mar agriculture to gi livestock. En adier makende gima jo ahero go ywago ni gigi ok chop ne japur mantiere mashinani. Iyudo ka ng'at mantiere mashinani ni en kata na ja agriculture ilama mi example gi wantiere gi kamoro ni Rainbow Chiefs Camp. Kanyo emonego bedni ja agriculture go betie. Gibiro mana biro ndalo ma koro ipogo gigi. Ok ang'eyo ni gidwa tiyo gi list mane. To gisebedo ka gitimo kamano. Iyudo ka nitie jomigone gi mana simo ni biom kodhi. Biom gima kama e seche ilago. Kar mondo mi giwuotho mondo gichop kuom jopur, mondo gine ni mae ng'ane bopuro kama rom kama, oromo gi gima rom kama. Waseneno kimiyo nyaka jok mapok noketo kwer e lo. Ni gine jomineno ka koro biro luongi gi simo gibiro kawo gigi. Bende wang'eyo ni kata mna jamni for example munyocho pog ji. Iyudo ka jomoko nitie mano mi dhok, to dhogo kata kifuato gi sani ok ibe yudogi. Ousgi nikech no mi the wrong people. Iyudo ka an for example kane jo veterinary ubire puotha ne gimiya nyiero na onge to gimiya nyiero nwach report mane gindiko. Giwacho ni an apidho niang' and therefore it niang' no mano dhiang' ok cham. Dala na giyudo ka lum nitie, giyudo ka nyaka sesbania giri nitiere, giwacho ni mago ana onge chiemb dhok for example. Koro miyo kan one of the people manyalo bedo targeted. Ok adagi, ok nochuno mna ni nyaka bed an. To instead iyudo ko mi nyaka joma onge lum. Iyudo ko mi ji because samoro MCA mane tiyo ne ohero gi. Magi gik manyaka koro wagole department mar agriculture kwa wadwa ni wakony jopur. Nyaka koro wauloru siepe manitiere mimiyo gigi. Magin gidok mana uso. Ng'ane biuru gik makama nitie bi ukaw kata kodhi uso udhi usi. Mano timore agriculture and livestock. Akwayo governor nyong'o ni nyako ng'i mano. Oluokie departments go nikech kanyo to olil mar adier kendo olil molil.
Kapogore gi mano akwayo jopur wadwa ni ikre uru malong'o to pur bende ok en gimoro miikruok ne mana nitie ndalo moro ma ji puro. Asenyisou ni kaka wan wapromote pur makinde duto within the homestead. Mae pur mwadwaro ni mondo ji otim, to wang'eyo ni nitiere jomoko for example modak e alwora mar boma ka ma bende onge puothe madongo. Gin bende gitim gardening, kitchen garden. Gilos gik moko mathindo thindo ma ginyalo pithe. Technology go tindo biro mang'eny ma kata ka ok idhi mana ni japur ni joka mopuonji, in gi simbi moro ma smart, ringi dhi e internet mondo mine technologies mathindo thindo mobiro manyien minyalo purogo kata mana hanging gardens. Magi ema biro konyou, biro reduce nu budget mudhigo e chiro mondo mi wabed kwa konyore. To daher mar paro ne county government ni parie ni dayo moro. Ana korando dayo moro ma samoro chukore puro ga puothe pile. En pok no yudo kodhi nyaka nene. Te yudo ka millionaire moro manie kor gweng ni ene mobedo preferred, ka pampo biro ene mimiye, ka kodhi obiro ene mimiye, ndalo moko ne greenhouse obiro gine mimiyogi, ni gin permanent receivers, to gin millionaires, gin jomo nyalo. Yudo ka ng'ato ni nyaka gi estate, en gi lendni mang'eny machalo nadi. Nito dayo ni ok nyal yudo gigi, nito en to siki miye. Awacho ga ni mago jok machamo gik mokuong. Ng'ato ka Nyasaye osemiyi moromo, tigi marino we modong' ne jopiny, chalo kaka chiemo mikelo ka. Kik idhi kaw chiemo ka in tiwe ogunde mang'eny ei ot. An mane gima daher paro ne jothurwa ni mano to koro nyaka wadogie mondo ywag gi kik bedi, mondo jahero kik wach ni fertilizer no osekaw gi jomoko to nying gi to notigo. Erokamano. Otieno Nyanguti ka entiere county ma Kisumu kono. Nyakora moge jong pod wantiere twaka makmana ni yiena mar mondo mi wakaw yoyo marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo. Ka bende pod imedo twak kodwa, imedo chwalonwa ote kata penjo mora mora kokale namba mar 3 Facebook kacha bende wiki kwil godo ibiro yudo wa live. Omodho pi matin kaeto kaduogo abosomo moko kuom ote ma bende pod uoronwa gi sani. Ya agenda tumemaliza, sasa tumeni pesa. Asante. Bado mtu mmoja sasa. Nimekosa 6 bob ya transaction. Patient, saidi na 6 bob. 6 bob ni pesa kunyima mtu kweli? Ingia hiyo chama ya 6 bob basi. Bro, unachoma. Uda. Badala kachuma feelings hapa. Make changu smarter. Vuka to Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo.
Radio Ramogi. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. We bwana, ang'o matimi? Weri gi stress mang'eny. Relax, Kao time ni, chwad luku, tokelezea, wadwa cham ngima bwana, kacha ntiere nyiri noma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious, nitiere thing, kacha thing, long neck, short neck, brown bottle, ang'o machandi bwana, nitiere chiemo kila aina, nitiere gimora mora, tokelezea bwana, wadwa cham ngima. Stress, weri gi stress bwana, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial *811*383# to get Wadhi. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kama watwako tudore kod pur kod dongruok e gwenge makaluo. Pod antiere studio kae kod jalony e weche mag pur mano Dr. Joel Ochieng' kachiel kod japur Michael Otieno Nyaguti montiere godo e kaunti ma Kisumu. Thuolo marwa osedhi malach ahinya, kata kamano podi wantiere twaka. Nyako Ramogi Ajwang' ang'isi ni wabedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod jafombo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo e kinde mabende notwako jopur mayudore e sub county Manyando e kaunti ma Kisumu. Wadoga ne achiel kachiel kono mar mondo mi wawinja ne tinto jopur Manyando to wacha ang'o kotudore kod thuon wacha ma watwake kawuono. Millicent, ageno ni winja e yo makare inyalo dhi mbele mar mondo mi imed twaka kod jopur mayudore e kaunti ma Kisumu. Millicent. Ero kamana inya Joyce, mana kaka ne wadhi nyime kod twak gi jopur mawuok e Southwest Aero Irrigation Scheme kaendi, kotenore kod midhiero mopogore opogore magikale, kotenore kod pur margi mar ochele mabende magi genoe e yutoge mapile. Wabro mana dhi nyime kuma nwachope, ang' ne igol na ogudu ichak na gi nyingi keng'yo kamera mondi nyisa ni to in kaka jalno mabende aneno ka yang kaendi kendo chalo ni pur mar ochele ni sebede kuom ndalo mathoth. Inyalo pimo na pimani to kipimo ndalo machon gi sani, bende pur ochele ni endi onya kaka chon, to kipimo kod kaka bende lokruok osebede kor lwasi, chalo nade kodu sani ukadhe midhiero machalo nade king'iyo kamera kacha. Chagi nyingi wawa makni madhi tingwe malo ngi kamera amoso ni sawa angi katesa amoso ni sawa ana won ada duong dalani mar kano mangima, ada duong dalani mar kano mangima, negi luonga ne mondo atinegi kamichele ne kethore ma pe biro koro kane pe biro to negi kuna niya tinwa wainyore negi kuna atinegi koro an wuon amako tich mar kanoka mar pe man gi yiend bungu manyamara gol ma dana no miya kamana ina inyalo dhi nyime imiwa okay kadhi nyime en ne ochele machon kabisa
mochako puro ochele e mwaka go machien kabisa. Ochele gima de pod wacho ni ochele koseloko ngima kwa jopur mar ochele. Nikech kata king'iyo jopur mar kahawa kata jopur mar majan nitie gima gichamo ne bonus. Masasa ma gikeyo kata gido lal to nitie gima miyo gi bonus ma gichamo kendo loko ngima gi. To wan ka jopur ochele wan kendo osenyore mang'eny malich mokalo. Weche machak da wuoye gin weche go mag kodhi wan ka jopur mar ochele ok waseneno ka sirikal osekelo kodhi e gwenge manono mondo kata mana kodhi mane gi lokruok manyalo luwore gi pur manyasani. Nikech sani wan gi nok mar pi koth bese moko bedo nolal to dwa gomro sirikal okele kodhi nyasani machie kata gi dweche kata mana 2 mondo japur kik bed nya bedo gi lal. Mar ariyo ni wakwa sirikal koro ka weche mag pur wanego gi pek. Sani weche mag tingni ok kae kendo wan wapuro mana ka ogolo pesa wa ufukwa to weche mag pur sani malo machien heka achiel wapuro mag 4,500. Gino makelo pek kabisa kuom japur kendo ni wakwa sirikal ni koyie to mondo gikel tingni ka sirikal wuok mondo ikony jopur mar ochele. Wahinyore to wangire resources mondo watigo jotendwa mano gavana marwa mano wayiero mano Peter Anyang' Nyong'o to kod jod bura manyando mano Jared Okelo beduru piny mondo rise together koka jo county government to kod national government mondo konyo jopur ochele maya hero kae. Ochele gima wageno hechwa kae kendo ochele ni gima pidhwa omiyo dwa kwa sirikal mondo konyo mapiyo kanyalore. Erokamano machiegni. Wawa maka. Okay. Agone redio mar Ramogi kamano maduong' kuom biro ka kendo lemo kawuono. Wan ka jopur mag West Kano wan watiyo matek lakini waonge yuto malong'o to nikech middlemen mawa pesa. Sirikal onego manyo market maka japur puro to bedo kod geno chieng' uso. The more than 10 years, masano nego bil ko ngima jopur oselokore kendo oseidho malo. Omiyo wakwayo gik ma jo osewacho ka giduto te. Giwacho adier, sirikal mar county odonjie kendo konyo piny kech mano omiyo nopo county from the national government mondo county government okony gweng' ma ji odakie. Mane kwayo na mane sayo na. Erokamano ahinya. Wach budgeting moro ka bena winjo kuwacho ni budget igoyo lakini unu kia nuchung' kanye. Kony machopo ne jopur mopogore opogore obed Kabonyo Kanyagwal obed Kobura uno kuyudi inyalo wacho. Chori gi kae. Korka wach ma iwacho mar budget no. Kanyo wakwayo ni jotendwa wasebedo kata kwa winjo kata kilando kata mana e radio kata TV ni nitiere grand fund moko mokel ne farmers. To wan kaka wan out growers wan onge benefit moro amora mwaseyudo obed kata mana grand don moro kata magisebedo ka gi assist wa godo mondo mi wapuru godo. Omiyo kata ka sani wan kaka koni iwuok gi koki mostly biro yudo kata ka puothewa ma West Kano koni onge owners mapuro gi mang'eny. Mostly ji wuok mana oko madeso gi mabiro joma nyalo yudo ka ng'ama dhier mae local area ma mano puothe monego be no benefit inge puro nikech sani yudo ni 0.8 eka tinga ni ng'ole gi siling 8,500 mano ok wanyal. Omiyo wakwa sirikal ni gikelnwa loan moko matindo tindo wanyalo donja ka grants gi fertilizer gi indiko to kwayudi mage budget mokwayo. Omiyo kendo wakwago area MCA wa mar Kobura Ward Mr. Billy Otieno ochung' kodwa maber nowacho ni wang' no biro support agriculture walamo ne Nyasaye wan gi yie ni kapo ni chunye mar timo to wang' ni ngima mar Kano karwa mar pur ka opogre. Erokamano. Erokamano ahinya. Bana kinyalo medo matin. An gima nyalo medo. Okay. Iluonga ni Kennedy Otieno. An gima nyalo medo nikech gima pidhowa ka en ga mchele to tok ng'ado mchele ka koro sani ng'ade ni to puothe gi ling'a ling'a nyaka season machielo ko inyalo pur. Koro nwakwayo ni ka ose gol mchele kama to sirikal okelwa cham moko kata kaka bel gine moko matindo tindo wanyalo pidho puothe gi mondo mi wambe wayud kaka wakonyore nikech ere wani koth ogowa onge cham wan ma gima pidhowa mchele ni. Koro ka ginyalo konyowa sama pigni ringo ga gikelnwa kothe mondo wapidhe puothe wage. Bende ni uwacho ga ni un gi sida mar winy ma bende nyocha waneno West kochacha. Un bende yedhe migoyo gi nosechoponu kae koso pod utiyo mana gi ngufu kaka jopiny? Ka watiyo mana gi ngufu kaka jopiny wariemba winy gi lokoli kaka no wariembe ga onge gima osechoponwa. Koro gigi iwacho to gichopnwa. Koro wakwayo sirikal mar county government gi national government giwuogo oko mondo mi gikonywa irrigation ka mondo mi wambe wayud ber kaka jopur mamoko yudo.
Erokamano ahinya. Koro kokalo kuom midhiero duto ma bende jopur osewacho kaka in jatelo ma kaendi, kwayo maduong' mogik mipedho e nyim piny owacho mamalo koda ma piny kaka mar kaunti en mane kwatieko? Pacha maduong' kaka jatelo motelo ne gi te en ni mana ka jowago osewacho wadwa mondo wabed kod lokruok, nikech an gadiera ni ka wabedo kod ikruok maber ni puothewagi kama eka 15,000 nitiere mana ka jowa gisewacho sani puothe gi budho ka dhok ema kwaye. Kinyalo miwa kothe kata mag oduma, kata mag olayo, kata mag skuma, kata mag nyanya, to mano biro mana timore ka dipo ni weche mag chiko pi ochik maber. Kich karwa kaendi koth chwe ndalo 2 to nyalo chalo gima osechwe higa 2. Magi gik misetimo kuom dweche 6 kethre dichiel. To ka wan kod kanende molos maber to koth chwe to pi ringo dhi nam, ok wanyal bedo gi chandruok moro amora. Nikech wan kod lowo mamiyo kendo wan kod lowo ma ok jopur ok nyal timo godo matek, ok nyal miyo jopur bed kod chandruok matek. Koro weche ma kamago gendo mana weche mag mana kaka osewach weche mag fertilizer kod weche mag horticulture go. Duope wagi seche moko girumo nikech en michele kendo michele kendo michele. To ka wadwa ni mondo mi lowo bed kod gine maber kod manyiwa maber to wanyalo kiko kothe. Kwa timo kata bando, to wanyalo timo kata sikuma, to watimo kata mana olayo. Nikech an gadier ni puothewagi nyalo pidho Kisumu County e weche mag alode kata weche mag oduma. Wanyalo produce oduma mang'eny nikech wan kod lowo maber. To bedo wese nikech proper structure maber molos malong'o onge michiwo godo pi. Ka koth obiro mang'eny go bedo flooded. Ka koth onge sani koro chieng' ng'eny ni kuon moko tuo, kuon moko wang'. Koro akwayo sirkal mamalo gi sirkal marwa mar county. Kata kamano wiok nyalo wila dwoko erokamano ne national government en mosebedo kodwa kodwa. Kata sani tinga mantiere ma sani golo pi chieng' moro yenyen mana national government. County government poko gine kalore kod public participation mana wacho cha. Poko loso yo manade monyalo konyowa. Nikech kidhi e county government ya kanye na Kabonyo Kanyagwal. Ya Kabonyo Kanyagwal ni wan marwa ni endi Kabonyo Kanyagwal nyiche plan mar ginche gionge gang'o gi weche mag pi. Kidhi Ahero Ward ana wuok Ahero Ward ni wan karwa ka weche mag pi miwacho mag siso go nyok timo ng'o nyok wakadhe. Koro kama nyalo lande malong'o. Koro dak okuna kweche national government. National government wacho ni gin pesa mimiyogi, gimiyogi pesa kuom joma choko IMF to miyogi. To wan ing'ini wan watiyo ka jopur kendwa. Koro wan jopur farmer to farmer. Koro matin mwayudo ka jogi be ywagore kani. Ok nyal timo mana nikech wan gi kas mang'eny monego bed ni timo ka chotho marwa e tama chielo onego bed ni watimo gi watiyo gi 3.5 million mano kwa chotho dichiel. Koro un kaka jopur wacho ka ni un jopur malawo 20,000 tiwacho ni ukia kama uchung'e wach budget allocation mitimo e county. Sinyalo wacho ang'o wacho gi kwayo main go kwatieko? Kwayo man go akwaya niya. Wan gi jopur mang'eny, wan kod ekas mang'eny. Akwayo mani county government nikech en ma koro waland kuome. En monego bed ni ochiwonwa pesa mana ka jowadwa osewacho ni ma to dhi ne South West e aguluno. Koro manage gi jotelo moyier ma jopur oyiero nikech wan yierwa kod jopiny. Koro kanye ma koro ginyalo biro to koro ka iwero details wacho ni omiyo kata na 4 million. Eri gimo timo kod 4 million. Koro wanyiso gini ma watimo. Moloyo we wafuye to kata kama landi maduong'. Koro ka inatimo location moro ka jo South West ma jopiny bonge ni pesa ma kama endi ni agulu ma kama wanyalo bedo maber. Ang'o maduong' mathiro puro chele kaendi? Ang'o maduong' ahinya gin gik make mathiro puro chele? Gima thiro puro chele mokwongo japiny onge pesa. Chieng' rieny ji be nigi shida. Nyithi kiye ng'eny mon liete be ng'eny ka chuo liete be nitiere. Pur michele eka chiel iko ne 60,000 mondo kae mondo wach ni japur nyaka bed 60,000. Chandruok mwan godo en niya ka koro sani yudo ka ng'ato pod mare ng'ich to ng'ato sekeyo. Nyiso ni sida mantiere en sida mar capital mwachako godo. Sida mwan godo mar capital mwachako go. Yudo ng'ato seche moko do siling 4,000 osepuro. Ng'at machielo onge kata dhiang' dhok pesa ni ok nyal puro puothe mag michele gi. Koro ji puro, koro gima kelonwa sida en ni ok wati uniform. Kunyalo purwa dichiel, to ayudo kodhi be wang' achiel, to ayudo bende pi be wang' achiel, wayudo fertilizer wang' achiel, to nyalo bedo jopur manyalo serve Kisumu County kod mchele. Mana kwa ido capital mwachako godo. Through sirikal kata ka dipo ni en watiyo godo to kwa tiye kod nitie center kama choke michele to wamiyo jo ng'amolo wanoendo pesa ne to wadong' kod benefit wa. Wayie timo mano. Koro mane gima kotimno ko miwa loan oketwa agulu moro to kelnwa tinga nikech pile ka pile wakwayo ga ni kimiwa loan ok miwa pesa mfuko. Ka weche mag pur inyalo minga jatinga pesa kata wan waonge tiwacho ni kama ipuro. Ko jatinga mabiro to siemo ni pur ka. Ko chopo weche mar kodhi imiyo mana wuon kodhi wan koro kodhi moro adogo. Ko chopo weche mag fertilizer ichulo fertilizer wan fertilizer moro adogo kan fertilizer no pesa no dhi nyiewo kendwa. Kich pesa weche gi godore. Koro mane gima osebedo kwadhi sirikal ni mondo gima kamano nyalo timonwa. To nyalo bedo mako wach ni puro eka ni te tipuro dichiel te wang' achiel tipugo kodhi wang' achiel to ji puro wang' achiel to ji keyo wang' achiel to kwati ko wang' achiel ni to waketo chama achiel nikech owuok e puothe wang' achiel. Yes. Mana kamano Joyce kaka isewinjo moko kuom midhiero gigo magigombo ni Tend County mamalo kata mapiny okonygi mondo mi kotenore kod pur ochele e alwora ni endi. Ka kamano kionge penjo moro amora pod wabro medo go tach kaendi ka pod waloso kodgi mondo gimed nyisowa mathoth kotenore kod dwaro margi mondo mi ginyal dongore kotenore kod yor pur ochele. Ka kamano Joyce an kuom nyalo dhi nyime. Joyce.
Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Wawinjo makare ywaka mano mar jopur ochele mawuok e kaunti ma Kisumu, kendo antiere kod geno ni sirikal mano mar kaunti ma Kisumu biro winjo kwayo margi kendo biro chiwo negi kony mapiyo. Thuolo marwa mar mbako romo ema neno ka dhi karumo, kata kamano erokamano ahinya med mana luonwa ywak makamago kalore ni weche makamago pod wanyalo neno e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Welo mabende antiere godo e studio kae Michael Otieno Nyaguti ka intiere kaunti ma Kisumu kaachiel kod Dr. Joel Ochieng. Ano kwadong' kanyo mana kod dakika maderoma 6 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi Michael Otieno Nyaguti ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Kata bedo ni iwacho ni in japur ahinya mayudore e gwengego mag Otonglo, iwinjo kanyo ywak mar jopur manitiere e kaunti ma Kisumu kono ahinya to mago manitiere Ahero. Nyaka sani gichwalo ywak margi ni kopogore kod ochele onego bed ni miyogi gik mamoko mar mondo mi gipidhi e kindego ma ponono oken odira mar pidho ochele. Gintiere kod thuolo mar pidho ang'o kendo mopogore kod ochele ahinya to ka oken season mar pidho ochele. Michael, kaachiel kod wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano. Daher mar wacho ni awinjo kaka jogo otwak e gwenge mag Ahero kendo giwacho adier tabu duto magikale. Malit moloyo en ni ochele gin gipuro to ochele jomoko makao to dhigo Uganda. Samoro ochele modhi Uganda ni chakuduogo e dukni waka en ochele ma Ahero to koro kobiro to biro gi nying machielo. Malit miwuoro. County government onego par diriyo nikech ang'eyo ni ne wantiere gi masin manolos gi jo Lake Basin Development Authority kendo nokete mana Kibos kacha. Asedhi masindno kendo nayudo ka en gi state of the art machinery e iye kanyo. Ok ang'eyo gima notimore momiyo mchele gi ok ne nyal ter kanyo mondo mi olosgi to gibed branded ni gin mchele ma Ahero mondo mi wachame, nikech an awuon asepuro mchele Ahero e gweng' moro Nombei, buto Mbei ka kamoro ni Kegoche. Nyamera moro tedo kono ndalo moko nadhi mapuro chele to naneno tabu mana magiywagogo. Bende daher mar paro ne jogo mapuro chele to gi gik mamoko ni mana kama wachake cha ni diversification kata variety. Bede uru jok manyalo pidho gik mopogore opogore mondo mi kik kata kapono no chele owang'ou to ubed kuywak. E kinde chele kanyo nitiere kaka koro unyalo lose. En ani puothego asewuotho kuomgi, samoro yudo ka diergi owe space matin. De unyalo pidhe kata na lot moko ma bende unyalo kikogo madu ucham madu depend on. Bende iyo chele ka aneno ka nitiere kuonde moko kata kapono nigi riambo, lakini aseneno kuonde moko e internet mawacho ni e kindo chele ka inyalo pidhie kata rech ndalo ma pi ng'enye cha. Dutudre gi jo fisheries ma bende koro ni mana kabonyo Kanyagwal kanyo, jo research mar fisheries, mondo ginyiswe ni te iyo chele ka bende inyalo pidhie rech mamoko ma kinde ma chele bende dongo ma pi pod ng'enye iye no, to rech gi bende ubro yudo kaka ukayo. Mano bende nyalo konyo nikech ibiro yudo ka samoro rech gi biro bedo ka pielo to oko gigo nyalo bedo fertilizer kata nyalo medo bugo ndhadhu mar lo mar ochele no. Magi gin technologies ma ji osetiyogo oko, inyalo ti kodgi ka bende. Mopogore gi mano, wacho ni e kinde ma koro kupuro chele bende nitie yo minyalo hakikishago ni puothego koro inyalo pidhie gimoro machielo kata ka en cham. Asebedo ka kala Ahero ka endi but Ahero Girls ka ndalo moko naneno ka jomoko bende kuro temo mondo pidh oduma. Unyalo tudori gi jo agriculture mondo nyiso ni tang'o minyalo pidh kuondego. Ang'eyo ni sections mipidhe mchele gi to ng'enyne koro gik mang'eny ok nyal pidhie nikech obedo waterlogged most of the time. To yawa mantiere kanyo osetiyo matek, kata kikawo yo makoro dhi katito ni Ahero kidhi katito iyudo ka jothurwa tiyo matek. Tiyo chele tek, en tiji yorruok e chuodho. Onego sirikal ojiwgi kendo nywakgi kendo many yo magiyudogo pesa maber e mchendgi magilosoni. Adwa paro ne sirikal mar county government ni wabedoga gi exchange visits. Waneno ka MCAs kodonjo to ena exchange visits, county government officials ena exchange visits, nyaneno ka governor marwa odhi oko. Exchange visits gi dakwane ndhadhu maginyago dala ka, dakwane ka gima ji odhi osomo Israel, odhi osomo kanye mabergi oduogo dala ka. Challenge bende jowa madongo Kenya kae endi kidhi kata kuonde moko machalo Naivasha giri mitime agriculture, mitime irrigation, mitime ang'o. Joma ng'eny manitiere kuondego motelo ne gigi gin joluowa. Akwayo joluo motelo gi ni giduogi e dala mondo gichiw example. Kik bed mana ni gin experts oko. Daktari,
kik bed mana ni un experts oko ni utimo mana research oko. An katiyo Muguga ne wan gi Dr. Odera manutelo ne Kenya Forest Research Institute. Kidhi dala gi chien kacha, idhi yudo ka dala gi en odhi otimo nyaka bambu mane opuonjo ji forest kucho, odhi oketo nyaka dala kucho mochiwe example. Bedie uru gi ranyisi mane Odera Kang'o wacho cha. Odera Kang'o nodugo Gembo to nowacho ni ji opidh yien mondo ji opur mondo ji obed gi chiemo. Ruodhi machon ne bedoga gi chiemo. Anyalo paro ni jo Israel, jo Egypt kanigi tabu, to wuoyi cha nogol mane jela, wuoyi niluongo ni Joseph cha. Nogole mane jela mondo bi ong'ad rieko ni abiriyo ni en ang'o. Manodhi ong'ado rieko mokonyo piny, molos nyaka dere. Wanda kwa bedie gi riekni ilago ka. Kokas moko maneno ni uromo Nairobi, ni professionals koro romo gi sirikal mamalo, duogu rome gi sirikal mar county piny ka, mondo ung'adi rieknigo. Gwengewa, ruodhi manitiere chife, ema ne bedo ga good examples. Timie uru gigi kaka example. MCAs, members of county assembly, we uru miele town. We uru bet ni unu miel town kende. Doge ure miechu mondo uchak kata na homestead food security mwawacho ni, mondo significant others odonjie, mondo jogweng duto kaw gino kaka gino Michael, mana mapiyo ka watieko thuolo marwe maneno karumo kinyi makawuono. Wachni mogik ka watloro twak maro kinyi makawuono. Wachna mogik en ne kawuono wawuoyo to wawuoyo mane pur, mane oko. Da hero kendo da gombe mondo chieng' moro uchako yudie thuolo mondo watwagi e weche mag nam, weche mag lupo, weche mag kaka pur makoro timore e nam miluongo ni fish caging. Mondo mi joma puro mago bende mondo koro gin bende wanonie ni tang'o mosetimo nam momiyo nam koro dum, nam koro lokore gik moko nono. Mae ndi daher ni mondo chieng' moro ukawie thuolo nikech wan gi mang'eny mopong'o agogwa mwanyalo wuoye. Momiyo natemo ringo kata weche mag fertilizer ka. Erokamano. Erokamano ahinya Michael Otieno Nyaguti, japur mabende wantiere gode kaunti ma Kisumu. Ichwalo paro maliw kanya ahinya kendo wabro gweli e chenro mamoko mar mondo mi wapuonj jopiny kotudore kod pith mar rech e nam Lolwe kinde mabiro mbele kata chenro mamoko mabende wabro bedo godo e higani. Katieko kodi Dr. Joel Ochieng' kaka jalonya e weche mag pur. Wachni mogika ka watieko twak mar okinyi makawuono to sani koro nego bed ponono ni ji aneno ka janeno wa moro wacho ni onego bed ni ji pidho drought resistant crops. Onego gibed kaka mage mana mapiyo ka watieko twak mar okinyi makawuono. Mana kaka wacho mokwongo, drought resistant crops nitie mopogore. To ok ni mora ikaw ma specific imiyo giga numbers kopo ni variety moro losi to kefis miya number koro ikaw mar number mar agricultural region miyae koro kik ipidh moro machielo ka en bando nitie ma is meant for kamiyae no to wach moro ma nyaka sir en wach mar ahero ni rech minyalo pidh kanyo en catfish nikech en kamoro ma swampy en kama nie ei pi to catfish nyalo dongo kama chal kamano. To mar ariyo ginyalo pidho kata nduma. Mage diversification ma otemo wacho ni ji oteme kata gik ma ne ok ing'iyogo chon nikech kaka luwore gi kaka koro piny mar wach mar lwasi chalo. Nikech nduma nyalo dongo kama waterlogged, onge problem. Mage gius nyaka Nairobi kono. To na University Nairobi kama anengire wan gi National Agricultural Biotechnology Program modhi e pinje mamoko te nyaka counties go te kata maero kanyo nosetimo meetings gi farmers kata mana mbunge machon ma Fred Outa be ogwelo wa modhi kanyo marom gi ji wasetemo en man samara implementation ingene wan jo research wamiyo jo extension service ni mai gima nego tim koro nego bende giwuothe puothe gi nyiso ni mai gima nego tim to sama watemo the farmers directly be jomoko neno ni watemo ketho tijegi koro wan kaka university be kodwar gwandruok mang'eny omiyo samoro be bedo matek matin dhi directly mo implement gik moko ground kamano. To gima mogik ni jothuro yie gik moko adek. Achiel en tiyo gi technology mantie sani nikech kata bedo mane waero seeds magwa machon, climate change omiyo sani ok ginyal timo kaka ne gitimo chon, koro nyaka wayie wa change. Mar ariyo wan gi gombo ni telo nyicha dhi bedo thurwa kata mana an awuon to ok otimore. Koro anyalo mana jiwo jothurwa ni gima wanyalo timo sani mondo bundiwa obed maber, wayud chiemo, wati gi sirikal mantie no kopo no nyalo miyo wadhi nyime gi dongruok mar pur. Mano ok owulo ni koro wachenjo pachwa, to wati gi sirikal mantie mondo pur odhi malo. To mar adek bando midhi kelni
ok ma oko mwaloso ka mano mar BT maize ni walose Nairobi ka ok en gima oko nikech gima ne ji pingo en gima oko ma gineno gi jomoko loso go ala mar wanindo gi yie gi pidhi sama wadhi release jomoko nyo tero e court to aparo ni wadhi loyo koro kwase loyo jithuolo yie kawe erokamano ahinya Dr. Joel Ochieng jalony weche mag pur kaachiel kod in Michael Otieno Nyaguti mani tudri kodwa kintiere studio marwa e kaunti ma Kisumu mar loso thuolo maru mar mondo mi uchopo wabed kod twak kotudore kod weche mag pur odiochieng' ma kawuono. Nyakore moga jwang' ote bende chwalo mathoth ahinya mak mana ni thuolo marwa mano miwa e chenro mar mbako romo e maneno koserumo gi sani. Gikanye mochopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Elonya wadwa Cleophas Oluoch kod jogo duto mabende oneno ni chenro ni obedo ni yo makare agoni erokamano kenda kwayo mar mondo mi beda kod odiochieng' maber. Oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' makiny nyinga Joyce Odur.